to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi dieki. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Nyakorom gajwanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Bening'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi, mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine Nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi, ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta, mana e Ramogi TV.
Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliyejuzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite ludi e school to jiadimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima okonego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Oyaore nyakora Mogajwang. Kawuono en chieng' wuok tich mar 2 mar dwe mar 10 higani. Kawuono tarik 9 wadwa kini machiegni e chenro ma kaka wanene. Ma e chenro kende e piny mangima ma bende kolo weche matut mamulo ngima oganda jo Kenya. Kaka pile nyakora Mogajwang, ma en chenro ma bende ibago kendo itayo kod yawuot luo ma wigi timo jere. Okinyi ma kawuono wantiere kod hawi maber mar bedo kod yawuot luo 2 kende. Nyarawila onge nikech mago mok nyal geng'. Kata kamano wantiere kod geno ni jumanyien ka Jehova Nyasaye okodhono muya wanabed kode. Namura ka thuolo mar rwako Jay Bonyo Senior oyawore. Oyawore VOJ. Erokamano. Yeru maber. Wan maber weche mag Palestine gi Israel mosebedo kwa ng'iyo. Nyoro nyawa weche mag adhula. Atu weche mag adhula uwe nang'o? Ura. Okay. Okado donjo kanyo. Mana kogalo kende manyicho locho. Ng'eni rieko ni nie momiyo in ka. Rieko ni nie momiyo in ka VOJ. Kendo wagone jaduong' mchaka erokamano kuom nyuolo wuoyi mariek kaka in ka. Erokamano. Mong'e chung kamidwa no chung'e. Erokamano. Weche mag Palestine gi Israel bende lich. To wageno ni kwe bro bedi. Erokamano. Kwe mwalamo pile. Kwe mwalamo pile. Kamano. Erokamano. Kawe thuolo mar moso nyikwara Mogajwang' okinyi masani. Erokamano VOJ, mokwongo wagone jothurwa erokamano ahinya kuom yudo thuolo gi wuok tich ka wuok tich mondo geriwre kodwa e chenro ni. Ok wakawe ka gima yot nikech mondo ng'ato kaw thuolo mar kuom seche 2 no beto nenowa kata winjowa nyakalondo en gino ma wagone gi erokamano kabisa. To bende wamedo wachonegi ni wabende wabiro medo tiyo matek. Wakolnegi weche, wamigi maling'ling' mondo ging'e ni piny ochomo kanye. To mogik kendo maduong' kabisa mondo gine na ng'a timore mondo wach ma giyudo kuom wano gitigo de yo maber nikech piny gero gi mbaka. Kamano. Ntie jesori mono nong'isa na ogombo neni kabisa. Ni miya ote to okimiya fea wuoro kabichamo. Miya fea benda disori. Monda chopa ne ago kod gi mbaka. To VOJ apani Duanu wapange wane kaka chenro ni samoro bende wadhi e koro gwen. Yes. Nikech bende ka wuotho kone gi kocha to ji mang'eny. Kona ni to mosnua Gweno, to mosnua VOJ, to mosnua Roslyn, to ubiro limo wakarang'o. So apani duanu wakete chenro moro. Makata ka en dichiel dwe. To wawuok oko, to wadhi go mbaka gi jopiny kama gintie. Wach makare kabisa. Bro bedo maber. Wach makare kabisa. Kamano. Kumano bende tarik 1 mar dwe mar 12 wan Chula Mfang'ano. Ang'eyo ni Chula Mfang'ano kanyo iluongo ni the Pearl of Kenya. Kaka jomoko luonge the Promised Land, kaka
jomoko luonge tarik 1 wanakel chenro machuo thieth nono maonge chudo. Wanabedo kanyo kod jolony mopogore opogore, jofwambo gi keyo mag Ramogi TV biro bedo kanyo mar go mbaka gi jopiny. Nikech kacha en chula kendo en kama oganda maneno Ramogi TV kendo nyi Ramogi Radio nitiere. Kado bedo ni joma jo suba nitie kit dhok moro ma giwacho to kata kamano wan joka ng'at achiel. Kare. Mana dieri manitiere. Kare. Wabro chopo kanyo kendo gi teko mathoth. Ka wadhi gone giero kamano to kendo duoko lwedo. Nikech mondo ginewa gibedu kodwa kaka Ramogi TV higni 2. Ok en gino mwaka umayot. So wan gi chenro mapek mabro wuok tarik 1 nyaka tarik 3 ka wan Homa Bay to gi Siaya County ahinya Siaya to wadhi bedo Bondo. Tich abich gotieno wabro muko thum kanyo. To ngeso bende wachakwa muko thum to chieng Jumapil to koro wane alam. Kamano. Ingini mfangano kanyo chalo dalawa mar 2. Emadu wako ni in be kokibiro te miya gimimiyano mondo adhi aluongo godo nyingi. Fadhe Jaduong' Wilson Okanda wabiro kendo machiegni ni. Ingeni dwe mar 12 nyaka ber ga chula mfangano. Ang'e maber. Kamano. Fredo Oyawore nya Victor. Ingeni gima wuoro en ni wache dira tek. Nikech juma mokalo ncha nonge gi senior. Jay. To kendo eseche ma oyuake ni piny tek kendo ngima ni malo. Makmana ni kanya anene ka pod wan piny kata ka pod ok waidho maloka to mi agolo koti nikech kit usi moduogo godo paro ni kumpulu mararia pod ok abede cheno ni ka okabora lakini nikech rang'iny mong'awi e gino kit usi moduogo godo paro ni ok na usi nikech Italy badie doko loyo okecha jo waong'e ni okecha kata ka jo winjo gi joma neno wanena kaka una onge koti which kuote moketie kecha ayudo ka ok nyal pim gi gima en godo. Ka kamano to yieno mondo amos ni kwaro moga jwang. Lamora mora magi chiewo kinyi makawuono e bombe gi gwenge mopogore. Victor en okinyi majaber maruoth omiyo mondo wabed mangima, mondo wabed ni wanyalo goyo mbaka kendo gi nyikwara moga jwang kamora mora magi ntiere. Mar 2 yien adwa goyo mos na achiel kuom familia achiel kuom anyuola e gweng' ma oyengwe Misambi manyo wito achiel kuom gi mano Jaduong' Elisha Okeyo nyo jowito wuode manyo olware aora mar Kibos Kisumu kocha to bende Collins Odiwuor nyo olwara aora to kende olwar nyaka gi nyathine manyocha jaiga beach kendo duto ne giwito ngimagi mano wuok tich mokalo koro wageno ni ibi kogi juma mabiro ni agomos makende ne Jaduong' Elisha Okeyo kendo ne wuode mabendo osiepna ahinya mano Joshua Otieno. Senior Joshua Otieno ni kinde mane antiere attachment mara Kisumu Kisii boma Kisii gi Sayare FM igini mathoth mokalo ene manada kode kuom dweche 3 koro en family ma very close ma wasebedo godo machiegni nyaka achiel kod Aminode Karen Otieno koro sama giyudo kata sama wawito achiel kuom kamae en mos makende ne joyengwe ahinya wengwe ma Misambi duto te wakwayo ne gi mar Nyasaye biro telo negi e kinde magin koda pek machalo koda ma Nyasaye no konyo maringre no se yudi nyaka ringre nyathi no yudi kata doko no ka thuolo malach kamano kamano ka kamano paro ni wach manyomora en wach ma Jay chalo gi ma panjo ne matin to kadwa dhi ahinya nikech ok anje Arsenal to makmana ni Arsenal no timo gimoro ka ber to ber di Gor Mahia bende no timo maber en poch gi pak ne kogalo nchan Kasarani kacha kendo adhula ma iye otimo tipo kabisa mage mor mo ayudo poch gi pak no mor maduong' en ni Karamana Harambee Starlets ma jo higni 20 nyolo jo Angola gonda 6-1 gonde mathoth ahinya koro ere tiende kelo gik ma oko matimore ma ezimia nani ikelo no Yene VOJ rach ka ng'ato kogwelo kama wacho gik matimre piny ma to jok manokwalo rombe mamangina poko maki to kolosie jok manokwalo gwendo buru higni karibu 6 poko maki to kolosie ige gima mora
ni gina weche maoko ka sama ma ogo Man U. Lakini kama Man U locho to gina weche maoko. To koro Man U no segago. Man U no locho. Mogik ni Man U locho higa. Hivi ketho gini. Nyakwara Mugajwanga mae mana chakruok mar chenro ni Nyakwara Mugajwanga. Okinyi makawuono oganda lugi piny duo mangima gi Kenya mangima bedo gi kuyo. Jabiriyo wawito karo koda koko mosebedo kantiere tong' mar Kisumu County kod Kericho County. En wach ma sigande osebedo mabor mokalo Nyakwara Mugajwanga kata mana chenro makaka wanene mok en thuolo mokwongo ma wayale kata magoye mbaka e wachni. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto e limbe mare manotimo e kaunti ma Kisumu bang' ka jopiny iche nyoloso ka ogolose mager ahinya ne jok manyayo koko e tong' mar Kisumu County kod Kericho County ni gibro neno makolower kata gibro mote badgi. Onyana kaka jatend piny Kenya ne oloso mokwongo. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja. Na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie na tayari tumeweka mpango kamili na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela. Senior en wach malit ahinya ka ji wito ngimagi. Wan gi sirikal matiyo. Jomoko kuomgi nitie ute mag thieth mopogore opogore. Mier owang' molokore mirni. Wan kanye. Jatend piny Kenya loso bang' ndalo 4 ka gino osetimore nikech gini ripot owuok Monday to Kisumu bedo chieng' Friday. Owuok tich adek. Yes, tich adek. Yes. VOJ maduong' moloyo en ni to ang'o mosetimore tok jatend piny loso. Nikech familia mowito jogi gima dwa timie maduong' en gone gi mos. Jogo manie osiptal en kwayo negi chang mapiyo. To gi penjo ni to tok ka jatend piny oseloso ang'o gang'o mosetimore. VOJ kigombaka gi ji manitiere sekta mar security. To gibokoni ni nyao nitie ahinya e security team mani e gwenge masundu. To mana kaka nwawacho ndalo mokalo kane lweny ahinya ne owuok. Nwawacho ni dwaro nitie mar mondo lok jogo motelo ne weche arita e area manyakach sub county to kata gi Soin. Nikech gin ema ginie lai mambele mar ng'eyo nikech wawacho ga pile ni serikal bade lach. To serikal onge gima timore gweng' moro amora. VOJ kata in sama intie ni ka serikal wacho ni dwa donje simbino. Mondo ging'e ni tigo mbaka gi ng'ato en mbaka ina mane. To kama wabete kani to ging'e ni loso ging'a. Yes. Emomiyo gik matimore nyakach matimore Sondugi. Serikal ong'eyo. To ging'e joma timogi to gi gimomiyo gitimogi. So nyao manitie en ni nitiere jogo mochung' ne sekta mar arita ma Sondu emoninde klas. To gininde klas nigi kia nigi fuo, gininde klas ni samoro nitiere directive moro ma pod giritoga. Gichalo jok ma ok dwa act kapok omigi directive. Emomiyo wacho ni nyaka wapenjre ni nyaka ne jatend piny losi ang'o gang'o mosetimore. Nikech king'iyo nyakach en gi sub county commissioner, nitiere chief, nitiere assistant chief, nitiere jodong gweng'. To nitiere OCS to gi ofisa mage. To kidhi Soin Sigowet bende nitiere machalo kamano. So ang'o gang'o mosetimore nyaka ne jatend piny losi. Jogi bende nitie atua mora mosekawne nikech jatend piny kowacho ni ng'ata ng'ata manokelo nek ma Sondu
bro neno gi wang'e. Ng'amonego bed ni ne rito japiny e lo jatend piny e gweng'no mokwongo en county commissioner. Ma Kericho to magi Kisumu. Gine mokwongo gichung' thenge to giwe tich nikech rito kwe otamogi nade otamogi. To kase wakanyo to wabiro piny nyaka sub county commissioner, to wabiro piny nyaka ne chief. Nikech nwasewacho ka ndalo mokalo ni lweny aina ni samoro ibro yudo ka notimore tibro koni no kwal dher ng'ato. To ka ji odhi lawo dhergi to yudo dhergi to gitimo ang'owa gikelo lweny kanyo. Nikech gidwaro dhergi to wuon ng'amo nigi dhiang' bende koni dhiani natimo ang'owa na nyiewe chiro. Jaduong' gweng' ga assistant chief ong'eyo joma lwetgi boye gweng'. Nikech onge jaluo madiwuog otieno so chiko to donje gweng' ma Kalang'o mokia to dhi gonyo dhiang' e loch. Koko tudore gi jalang'o mokone ne gweng'u kanyi neno chalo nade. Nyaka bedie ng'ama gitudorego makone gini to korgi Fred kacha kar so chiko kama to dalano kata kidonje tonge ng'ama timo ang'owa ng'ama winji. Nyaka bedie wuod gweng'no kata nyar gweng'no mamiyo geng'o information no. To bende mna kaluo bende nyaka bedie wuod luo kata nyar luo moro matudore gi jolang'ogi. Makoni kidhi korgi VOJ sama kama to onge yot gonyo. To dheni en dhiang' mayach, dheni en dhiang' mapuro. So kwa tere chiro to wadhi timo ang'o? Wadhi loke bei mang'eny. Jaduong' gweng', assistant chief to gi chief ong'e jogi te. Emomiyo nowacho ni weche mag arita gi VOJ chakore mna e kor gweng' kapok gidhi malo. To kiwe mano to polise nikech samot kwal dhe rito report ichiwo ka chief to chief tero kang'owa ka polis. Nyaka wapenjere ni to polis mani Sondu koter report no ang'o ma gitime. Nikech ka gitimo gimoro to gibro geng'o lweny madhi mbele. Nikech gi act chon to gikoni wamanyo to watimo nonro to waboyudo. To ka onge gima gitime ema miyo dhano bedo gi mirima. Ni report kwa tero ka polis pile pile to onge gima timore. Kwa timo kama to onge gima timore. Karakoro wakawo chike lwetwa. Wadhi wamany dhowa. Kata kaponi ne gimonjo wa gituro duka giwang'o duka karakoro water lweny kanye thurgi. Nikech obila onge gima timo. Nikech ibedo mna gi mijingo, ibedo mna gadiera, ibedo mna gi geno. Kidhi ka polis ti golo report to polis bendi neno katima ang'owa timie nonro moro. To kidhi adhia to giling' aling'a ndalo ariyo, giling' aling'a ndalo adek, giling' aling'a. To gigi to kwal, jogi to yany, jogi to hiny, nyomonju obau gasere. Ibende iwuoka na bende an mna wuode dhako. Abende nonyuola mna kaka nonyuol gino ting'ado tong' tidhi kocha tikone gini oyo. Wabende nyaka kora ng'owa tim ang'owa wayware mna kodo. Emomiyo an VOJ awacho ni kanyaka sani wuok tich. Lokruok mane Professor Kithure Kindiki wacho kapok otimore. Ni nyaka sani wuok tich. Onge kata ng'ata achiel mosemaki motere od nyama kawuono ang'nwane kotere kot kata iluongo nang'o Ahero to kata Kericho. Madlure gi weche mag tulo masondogi to kayiem. Nyaka wane tim e weche duto ma jogi ne wachogi. Nikech ka in jatend piny tigolo chikno nyaka miluor. Chikno nyaka ketie tim. De jopiny oko siayo president no wuoyo wachno. Nikech aparo ni jopiny ne koke wi duondgi. Ni wach ma sondo ati. Bedi no wuoye. Ang'e ni senator no wuoye. Kabonyo Kanyagwal. Nodhi lose. Nodhi lose. Nodhi lose. Geni gimomiyo wan ka en ni samoro wayudo maling' to watudore gi ji mang'eny. Ahinya to manitiere chenro mar jatend piny. Nodhi lose. Nokodhi wuok Sondu
kokudhi lose kajibonyo kanyagwal kokolose wachno mano ne achiel nikech emomiyo nineno ka pok ne wuok Nairobi ka tich ang'wen to Professor Kithure Kindiki nogolo ote mawacho gik magisetimo ang'owa magisetimo gi gik magichano timo nokone ni nyaka ichiw directive nikech jatend piny dhi lose wachno kamano erokamano Fred, President oloso motegno mano ema en gi legangla ma kendo neno kuong'ore marito oganda jo Kenya ji 7 osewito ngimagi dhano buora ponti uti mag thieth gi hinyruok mapok odwarone. President wacho ni ng'ata mane lwete omulo wach mar sondone nyaka mote bade. Kawuono en chieng' wuok tich JB nigi to ni tonge gimosetimore. Victor, mokwongo yie kaw thuolo ne an bende mondo ago mos makende ne familia ma owito wedegi kod osiepegi Nyakach. Ji 7 ok en namba matin. To kata obed mana ng'at achiel, kinde duto wacho kae ni ngima ka ngima otenore gi jok moko. Biro ka ng'at achiel ni en wuod jaduong' moro, en gi min-gi, en gi nyithindo, en gi jaode, en gi wedene ma bende samoro ne okonyo kata otenore gi ngimane. Koro ngima ka ngima mineno ka wuothi e ndara, ngima no ntiere ngima mang'eny motenore godo. Kendo aparo ni adwa wacho ni en mos makende ne jogo ma owito ngimagi kata ne jogo ma bende pod ntiere ute mag thieth ma yudo thieth. Wakwayo ne yawi mar Nyasaye. Mar ariyo, kapok abire penjo ni tadwa bire bath penjo mi penjo senior ni to bende ker kata president dine ne en gi plan mar lose wachni. Makmani penjo miweyo ni to dine okodhi Nyanza, dine onge gi plan mar dhi limbe Kaluo, bende dino wuoye wachni. Nikech aparo ni kuom thuolo mar higa 2 lweny osebedo Nyanza ka koro osebedo Sondu ka chiegni diriyo e okang' machalo gima to pod ok olose. Dipo nono ni no lose kata koro ne chuno Kindiki no lose nikech nodhi. Chien kacha ne waneno ka mano otimore chien kinde manda mano cha mane oluong Kithure Kindiki nyake parliament wuoye mowacho ni wach madhi nyime Sondu okwayo PS Ramogi Molo mondo kik losie kik donjre. Koro sama no okwaye ni kik donjre ni ang'o mano osetimo e sechegi kwa weyo mondo mine gini otimre. Kaka wanene kai ma wawachie pile ni ka ng'ato ng'eyo no dhi timo gimoro to gime dhi time onge to bedo gi chia mar timo gino kendo bedo gi chir mar timo gino. Sama president ne chiwo warning ni jogi gin to nyocha gi kia ni sirikal nitiere Kenya jok mane dhi nekogi nitiere kama jogi yudie chir moro. Nikech Victor ok wawuondre nikech kae mwawe wapedhega gik mokelela kaka gin jogi nye donje e ot to gilodho ng'ato e ot, ilodhi e odi kamininde kae tibeti gojalo tichuoyi gasere mitho. Magi ok jok mane odhi omo dhok. Jok mane odhi lao dhok gin ka ginwang'o ga dhiang' to giduogo gi dhogi kata inego ng'ato tikwalo gimoro to minego ng'ato ilodhi e ot kae to kosenegi tiweyi kanyo. Iyudo ka mission mar jogi chalo gima koro ne pogore gi wach mar kuo dhok. Koro kuo dhok titenruok ya tena. To kocha kabiro e bath wachni transfer mar obila ni kende chalo ng'at ma thiedho adhola maduong' mana gi pi maliet gilao owang'o pi maliet to wang'o godo adhola kende to expect na adhola no biro chango ka onge yath moketie. Mae kore thuolo mar ariyo ma paro ni bende kata paro mar transfer ni ne wasemiyo Kithure Kindiki chon malich. Mwawacho ni OCS Masondu no ok onego bed ni nitie kanyo nyaka sani. To kata mana county commissioner ma Kisumo nyaka county commissioner ma Kericho nyo ok onego bed ni office nekech Victor ji 7 ok en gima tin. Ma paro ni kane gini nigi weight to kero wuon kane pod ni State House ka to nyocha no onego bed ni en kano odonjo Kaluo ni to joka ne onge office. To bende ok mana transfer kende. Ng'at maloko obila maloko ng'eye ka ng'ato beto wadgi en ng'at monego bed ni no maki en bende itere e doho sani nikech ok otimo tich ma jo Kenya oyiene mondo mi otim. Mondo mi ne Kithure Kindiki wuogo komo wach ni nitiere yom kuom obila. Kokaw gi oter gi e gwenge moko
to yom cha ok gidhi bedo godo. To obila ni bende sama oweyo lweny ma kama dhi mbele, wapenjore ni to mana kaka senior Jay wacho ni samoro nitiere oda mano orito kamoro. Nitiere chik mano orito kamoro ma ka ok onyise ni chung gino to ok ochungi. Victor, lweny masundu ni ogore ndalo 2. Odiochieng' mokwongo ji 3 notho. Otieno machak luwe joka ne pod nigi chir. Ma gichak gidok e ute ka kendo gichak gilodho ji ma gibeto kendo ginego ji. Odiochieng' mar 2 ni ang'o mano omono intelligence mano otamo intelligence ng'eyo ni jogi dhi duogo. Kata mana chief mane gweng' kaegi nikech ka kuonde miuse kong'o to jogi ong'eyo mipedho nyaka jakong' tie aora. Ipedho kendo jakong' ok ne. To ng'at mawuok mabine gi jogi e chiefe mantiere gwenge 2 gi. Ere kaka ne ok ginyal miyo kata mana jopiny warning. Victor, wan wadakie boda. Anyalo paro 207 ka ne lweny nitiere karota e kind Kisii gi Luo. Ne yudo ka luoro ne nitiere ma jomoko odhi odar modhi wuoko dhi e sikul. Ka nitiere luoro ni Kisii ang' biro timo ang'o? Biro monjo wa kone. Kisii bende nyiso wa ni loka cha nodhi odar. Gimbe gidhi gidak kuma chielo ka nitiere luoro. Koro nitiere ka gimiluongo ni intelligence. Onge ng'at manyalo betie gweng' kata modonjo sani magalagala ma chief okia. Ging'eyo. To king'iyo kaka gipedho jokong'o, kaka gipedho jok ma samoro jonjore ma kawaida gi. Tipedho gi maino mathoth. Ere kaka dhano nyalo biro kweth ji maloyo 30 ma dhi donje gweng' moro ma dhi neg ji e Kenya masani. Ma jogi dhi ma kata ng'ata achiel momaki onge. Jogi tugo gi wiwa. Jogi tugo gi wi jopiny. Jogi obila no ong'eyo ma nyaka sama wawuoye ni onge kata ng'ata achiel mosemaki moteriedo. Koro ker ka wuoyo kama cha tanta paro ni gima nonego William Ruto tim ne ok owuo ka en kaluo. Noluongo press conference State House. Nikech mae en gima koro threaten national security. Kata ne onyalo loso kapod en Nairobi kae. Eka koro ni neno ni gini ok olose mana nekech siasa. Ok olose mana nekech odhi kaluo. To loso kaka ker monego beni rito piny mangima. Joge otho kendo remo chwer e seche makamagi. Mogik Victor, gima ne ochako awuoro kendo en siasa manyo jo siasa ketie gini. Thoth jo siasa makaluo mantiere UDA to gi mane ODM. King'iyo ka ja siasa ng'at ma kendo wiye otimo lwar ma wiye rachar wacho ni ng'ato okawo jomoko mondo dhi okete lweny nikech Ruto dhi kaluo. To wiye wil ni seche moloso kamano to nitiere ng'ato man e fridge monindo nonegi. En oneno kaka onyalo berore e nyim Ruto. En oneno kaka onyalo berore e kweth machielo bende mantiere siasa machielo bende neno kaka ginyalo berore gi kaw political capital ne jopiny. To gima lit ni ok opar ni sama gikaw siasa gikete gini to nitiere ng'ato monindo, nitiere family mayuak making'iyo tipo mane waneno dhano yuak e gweng', parruok kod kihondko mako gweng'. To ng'ato kaw siasa mandhem no penjo ni ang'o momiyo gini timore mana kinde ma Ruto dhi kaluo. Gima duong' koda no timore ka Ruto ok dhi kaluo koda dhi gima duong' kae ni lweny nitie. Victor, wan wakiyo gi Sondo wang'eyo sama lweny lich Sondo onge ndara okal makata ka in gi ng'ato kocha to un gi luo. To bende wan gi wede Nyakach. Gweng' ka gweng' ibiro yudo kata idhi mana Kowak. Tibiro yudo ka nitiere watgi moro. Nyocha achiel kuomwa Arozi ka nyamin gi no tedo Nyakach. Gin gi wede gi Nyakach. Wan gi wede kane min wen Nyakach. Koro wan gi wede te Nyakach. Omiyo sama gini timore to gweng' makaluo te omoko ma ng'ato ok nyal kelo siasa mandhem. Mae gima wadwaro sieme jo siasa marwa kendo wakwerogi. Ni siasa moming machalo kama sama gima kama to no onego beni jirwe makoro okodewo party. Okodewo ni in ja UDA idwa moro Ruto. Okodewo ni in ja ODM idwa moro jakom kata idwa moro jopiny. Nikech jakom wuon no wuok oko oselose wachni. Ma kendo aparo ni en achiel kuom gik mane omiyo ker bende ochako losie wachni. Nikech jakom no wuok in to koro in ng'a mibiro kelo siasa mandhem miwinjo ka ng'ato go siasa moro e tie yien marach ni jo Nyakach go kohero gima kamano to e girom godo. Aparo ni mano ken gima ber kata matin. Jowa nyaka bed joma wigi konyo. Erokamano. Omuga mamalo ne nitie gimomiyo Nyasaye nokete kama okete no. Ok ne kete koyem. Jachwech nokete gi gimomiyo Nyakwar Mgajwang'.
E weche mag tong' e kind dhoudi mopogore opogore en gima waluongo ni very emotive kendo very delicate. Koro wakwayo nomuga mamalo nyaka ti e yo mowinjore mondo kik wakel sigu, kik wamok mach kaka to wane kaka wanyalo nego mach mondo oganda ma osebedo ka dak kanyakla onyuomre. Victor, omuga mamalo ni samoro ji ok winji wacho ni wich obwongo. Machar maler. Manen. Je ibonyo. Adano kidwa go wiye matin kapok wadhi e wach machielo. Keni ema jalamo nogo thum moro ni en weche kochopo korka kong'o to kodwa luonge nying jodolo. An weche gi ok adwa luonge nying josiasa. An ok aja siasa to ok aja dolo. Tang'e ni josiasa mang'eny bende sani tindo ng'eyo. Ne an kaloso kodgi kata kawacho gimoro motenore kodgi to bendo kapande. Onge siasa madiketie e wechege. Makidhi kuro ni wacho ni josiasa ti wacho gimoro ni dwa moro goro jomoko, omuga mamalo miwacho no ema onge. Kech nya winjo nyoro bende ka jasiasa moro wacho ni ne giloso mager matek e parliament to ne jo press ok nokawo moketo gik manege wacho. To wan Ramogi TV ka gi Ramogi FM gi Citizen TV to gi radio duto wate. Ne wakawo duondgi mwamenyo tipo gi mwaketo ma ji oneno. To ng'ato bukre to wacho ni wan jo press ni nomiwa pesa. An nagi penjo ni en karang'o manomo ne miyo jo media pesa moron land gik manege wachogo. Kama ne wawacho kotimore. Igeni VOJ ka Nyasaye osemi thuolo mar bedo jatelo to nitiere wacho muga mamalo miwacho no. Kisungu wacho ni kuongi engage e kiloso. Oki engage lewi e ka bang'i dugi ketang'oa wi. To siasa duto makaluo gi makalang'o utigi wigi. Gitigi wigi mana Nyasaye kaponi ne gidhie sikul manitie rieko moro mane giyudo to gitigo. Mwaneno sani gi onge wich onge rieko. Rachungi onge. Samoro ne giuso ka kech ng'eny gichamo. Iwacho pile ni ber ka rachungi moro bede kino bongo gi dhogi maka dhogi poko puse to rachungi no osechungo wach manyalo chope yit jomo ng'eyo kaka piny rengo manyalo winjo tie wach ma in go nyakwara Mgajwang'. Pod watimo mos makende ne jowa manyocho wito ngimagi mawuok e kaunti ma Kericho kaachiel kod mago mawuok e kaunti mano ma Kisumu kaachiel kod kwayo chang mapiyo ne joma nitiere kod hinyruok karu koda koko mosebedo ka nitiere. Ang'eyo ni kinde bende koro wadhi nyime kama nyakwara Mgajwang' weche mag notong' en gima koro koselos IEBC en gima bende biro chwakore Kenya ka nyakwara Mgajwang' karu kod dwaro mar chik mar piny Kenya. Ka kamano nyakwara Mgajwang' jatend piny Kenya William Ruto nyocho timo limbe mare e counties makaluo. Kawuono oluongo limbe mare ka igeno biro chuo bura maduong' mar jotend migawo e kar jot maduong' mar Kisumu. Limbe mare no nyakwara Mgajwang' nitiere kod weche mokikore ka josom pap e weche mag siasa jowacho ni chal ka gima jatend piny Kenya obiro kod kirowo mar berne Uganda luo ka jomoko to wacho ni nyalo bedo ni en mana siasa migoyo matemo sero Uganda luo mondo onge lwedo e dwache e yiero ma higa mar 2027. E kaunti nogo mano ma Kisumu ne ochako chenro mar kambi ma bende biro timo nonro matut e weche mag pidho rech kaachiel kod konyo weche mag lupo ma bende achiel kuom mwandu ma ong'ego Uganda luo. E kaunti ma Siaya bende ne ochako chenro mopogore weche mag dongruok. Winjo na kaka weche nobedo nyakwara Mgajwang' e duol mopogore mag ji mopogore. Wadonje kwan mar jogo moyie kendo witore piny ni dwa tiyo kod sirikal man gi president ma jopiny oyiego ni neno tieko wach mar ang'owa yiero. Mimi niko hapa kwa sababu rais ni mkazi wa Lang'ata, anaishi Lang'ata, na anytime ukiniona nikienda State House mimi kuwa nimempelekea basari ya shilingi 5,000 anasomesha nao watoto wake. Tumetangaza tayari kandarasi ya kujenga soko 8 mpya katika Siaya County. Vile mjumbe wenu wa Elisha amesema, na nimekubali Elisha,
ya kwamba tutajenga soko pale Akala. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa katika hii mradi na hapa tumekubaliana na serikali ya Hungary. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi. We are looking forward to supplying not only fish and not only nets, but the know-how, the training to the local youth on how to grow their fingerlings, how to market it, and how to make a living. So this is not only a fish project, it's more like a livelihood project. Mano jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod jakanyo mar mbetre mar piny Hungary mabende ne omiyo oraka mar konyo e chenro mar gedo mar katimo nonro mar kabonyo Kanyagwal Nyakwar Mgajwang. Bende President kawuono nindi igene biro chwange wach mar meli mar MV Uhuru 2 ma bende Kenya Shipyard osebedo kagero e dhowath mano ma Kisumu, chenro mano chako igni machien kocha e kinde ma ne wan kod jatend piny Kenya ma ne rutaya migosi Uhuru Kenyatta. Bende ka idhi kaunti mano ma Homa Bay no chwange chenro opogore mag dongruok ka odiochieng' manyoro ne obedo kod romo makende gi jopur mag niang' kanyo wacho ni sirikande biro kawo thuolo makende marucho oko gope duto te malawo na bilion 117 makemi mag sukari mag piny owacho ibando. Jay Bonyo chal kagima president obiro kod kiro ne oganda jo Kanyanam dogune luonge ni goodies ne Nyanza kumi chano weche ma jatend piny odhi timo Nyanza ma Bondo to kiwacho donge nitiere ndala mawuok Bondo nyaka Leunda midhi golam ndalo moko an gomera moro matin Chris Mupau Mupau ngi maber Mupau nwadhi do kamoro yo dhonam kono to wachopo kamoro to ayudo kuma ogoye lam moro manus apani nen mna ukochopo kitamita 100 ndara ma Bondo kadhi Leunda no kora pani kachako gi mar Bondo no nikech Bondo te thurwa higni mang'eny echo odhi kawuono saboro yes higni mang'eny ndara no osebedo ndara ma jopiny yuaga ahinya nikech nitie mwandu mang'eny e dho nam to kendo wach ndara no osemiyo dho nam kanyo pok odongore kaka onego bed ni dongore mapani kata mjumbe mara Gideon Ochanda bende ose yuaruok goda ahinya jopiny ose yuaro kode kabisa ni to ndara no ang'o mamone mondo one kaka ndara no dilosi tapani koro en gima ber ka waneno ka jatend piny kang' no dhi Bondo kendo dhi yawo ayanga gedo mar ndara no bro bedo gima ber to vioje kakora doke piny Nyanza mangima to gi gik mane jatend piny owuothogo adiera makende ni jatend piny owuotho maber ikoni wendo kolimi samoro to gichunyi temo penjore ni to wuotho gang'o olima ka obiro to biro nade an kaka nene ni jatend piny owuotho maber nikech kwa chako mna gi kaunti ma Kisumu king'iyo project ma Kabonyo Kanyagwal ene project achiel kuom projects mokwongo ka sirikal mar William Ruto olosi moyudo cabinet mamare to en approval mane gikwongo timo ma sirikal mar Kenya no kete bilion 1 apani ber mondo wawachi nikech na aneno ka jomoko wacho wamed ni josiasa wamoko wacho ni project ma Kabonyo Kanyagwal en mar sirikal ma Hungary adiera makende ni nitiere pesa ma sirikal ma Hungary golo to gi sirikal mar Kenya bende nosegolo bilion 1 mana higa mokalo dwe mar 11 ka Ruto kore kochako sirikal mare ma oketo cabinet ne mokwongo mane gima kochiel kuom gik mane gikwongo timo to bro bedo maber project ni nikech wasegomba kaka Lake Victoria kwan mar rech matinde luo dok piny to bende wasegomba kaka sani rech mang'eny miuso ken miluwe nam to gin mag cage mokete dho nam so gini bro konya ahinya nikech iwacho ni kodhi maber to karibu nyithi rech milion 7 higa ka higa ibro kete Lake Victoria to kiwe nyithi rech
nyithindo mang'eny kabonyo Kanyagwal ka kiwinjo kaka balozi loso to wacho ni gibro puonjogi aito gimiyogi tije. Bro bedo maber nikech tije sani nok. To kiyudo project makaribu bilion 2 nokete gweng nikech kabonyo Kanyagwal ok en town. En e chunyu gweng. Kiyudo ka project aina no ket kanyo to en project mabro ndiko ji mang'eny. Ok mna nyithi nyando kende, ok mna jokano kende. Ji bro kuonde mopogore to mano bende bro dongo nikech ka koro ng'ato wuok bondo wani dhi tiyo kanyo ka ng'ato wuok rangwe ni dhi tiyo kanyo nyaka manye ot modake. Nyaka ng'omanye kako nyiewo chiemo. Nyaka ng'omanye kamo nyiewe mafuta. So nitiero henni mang'eny ma bende bro chuogore kanyo to bro timo ang'o bro dongo kanyo. Kibiro kanyen Siaya to Urenga kumanyo okoni gisewinjore gi governor mamara James Agri Bobo Orengo. Nise hospital ma Urenga koro gidwa upgrade. En gima ber moloyo nikech wasewacho ka kendo penj laktar wacho no ka ngima en ang'o en mwandu. Ni thieth ka japiny nyalo yudo thieth machiegni kode ten thieth maber. Nyiso ni seche mado kao mang'eny kodhi manyo hospital. Pesa mado tiyogo mang'eny kodhi keto hospital. Koro loko otimo godo gige mamoko. Tibro yudo ka kendo hospital no bende ji mang'eny bro timo ang'o ibro ndikie to bro yudo thieth. Mano mar ariyo. Kanye en game to wacho ni nitiere chichni karibu 8 magi bro gero. Ang'eno se wacho ni gero chiro mago tije MCA tije county governments. Tije county government. Kata mna gero hospital. Kata mna gero hospital. Tiwinjo ka jatend piny wacho maber ni gisewinjore gi county government. Ni nitie gima county government golo to gibende gigolo. Pile ng'eni kiwuotho kor gweng tipenjo nang'o miyo gigi ok tegre to county government jok matiyo koro bro koni ni sirikal ok miwa pesa motimo ang'o moromo mar timo gigi. To king'iyo ripode ma bende nyicha watimo Jojo Bati osebedo katiyo tich maber ng'iyo kaka counties watiyo gi pesa. Tiyudo ka counties wa makaluo pesa mang'eny magiyudo dhi chulo osara, nyiewo mtokni, timo workshops matine madonje dongruok. Maka koro national government obiro to koni wabro partner gi county government mondo wager chichni. Nikech an kanya winjo ni gero chira kala to nyomora motek mokalo. VOJ ing'ena kala ka king'iyo maembe, ting'iyo machunga, ting'iyo mapera, kito lembe mang'eny nyaka kalaka. To nikech lak onge chiro kanyo, ibro yudo ka gigi ng'eny giuso kanye e dhondara. Tiuse e dhondara maka gipenjo ng'ato ni to rabolo pesa di to koni ni kama e 100 tikone ni an gi 80 kata an gi 70. To nikech odwano gombo us gini obro koni kara kela machal ni koro iuse bei ma in janyiewo ine midwaro ok bei ma ng'ama no kele chiro motimo ang'o dwaro. So koger chiro to bro miyo mon makala gi chuo makala mause dhondara gi nafas maber mar kawo gige to giuso kama ber to giuso kama timo ang'o kuma ginyalo yude maber. So chichni 8 moland ni boger Siaya gi berie malich mokalo. Kibiro Homa Bay ang'eni ng'ato nye penjo ni to Mufangano ma en island to ring road iloso nang'o. Apani dhano nego ng'e ni kata mana Mufangano ka dhano wuothe iriembe apiko iriembe ndiga gin jo Kenya gibende gigolo osuru. To samo loso ring road e dhoni nini to bro miyo meli mang'eny nyalo go kanyo, bro miyo yiedhi mang'eny nyalo go kanyo, ok ni yiedhi go kamoro achiel nikech kanyo manitie ndara. Samo los ring road ni to ya Mufangano ng'ata nyalo wuok kamoro amora mowuok e nam Victoria ka to dhi go kumote mang'o kumonyalo gowe nikech koro bedo wuoth bedo machiegni na jo Mufangano. Koro gimoro ni yo island to ni dhi yawe ndara nang'o jogo be mnaji jogo be chulo mno osuru ndara bende timrango dwarore kuro. King'iyo paya ma Homa Bay nyo yawa as ranyisi to en plan ma idhi tim e payas duto manitiere Lake Victoria. Kindu Bay, Asembo Bay gire ibro losgi nikech ka koro dhi commission MV Uhuru to makoro jolweny nyogero meli maduong' moger Kisumo kane. Ok wadwa ni meli ni kawuok Kisumo to nyamna go Busoba kata Entebbe. Homa Bay waka bendi nyalo koni oyo an gi msigo mang'eny maka kete mtoka kata bro chulo pesa mang'eny. To kameli okawo nago kata bed mna ni meli yang ne kawo secha 4 to chopo kodgi
tachulo pesa matin. An gi pesa ma pod adongo manyala timo gik moko. Sani neno kata kaka water bus koro nyocha ko ni wuok Kindu Bay to dhi Kisumu. Ka kori loso paya no maber. Meli wuok Kisumu to donjo Kindu Bay. Nitie gik mang'eny minyalo gor Kindu Bay kadhi Uganda. Meli nyalo kawo kanyo to dhi. So nikech ng'eni kata mana Kindu Bay kanyo gima nong'ere go en weche mag meli kanyo kod ohala. Yes. E apani kana watindo ne nitie gik mane wawinjo ni nitiere nam Lake Victoria niluongo ni stima. Stima, yes. To ni neno ka samoro na Asembo Bay nitie stima to kowuok Asembo Bay to dhi Kindu Bay to dhi Homa Bay. You see, so kama ginyalo duogo nyalo miyo wuoth kod ohala ma Lake Victoria wane. Okena ni en gima ji dhi lupe to duogo dala. Then kidhi uriri bende no chak gedo mar osiptal. Ma bende naneno ka osiep na Dr. Fredo Luga wachone model mokawono gin model mane gitiyo godo kane gin NMS. Mano gero osiptende mang'eny Nairobi County ka moyawo momiyo jopiny koro ka in Kibra ka to kinyaki dhi Mbagathi kata Mama Lucy in go osiptal kanyo. So apani magi gik maber, jatend piny nyowuotho maber, to magi gik ma wan kaka oganda nikech wachulo osuru. Okonego wache ni jatend piny timonwa. Wawacho ni pinywa mar Kenya timonwa. Nikech wachulo osuru, to jatend piny bende no wacho maber. Ni osuru majite chulo Kenya ka. Omiyo ja Kenya mora kamora ma entiere. Nyaka yud maendeleo. Erokamano ahinya. Agera bro duogo iri kanyo mondo ngiso ni to en ang'o mane jatend piny norem ngiso jo Kenya na melimbe mare no. Fred, en ang'o minyalo kwanyo ni ne oganda luo yudo kokalo kuom limbe mar president kapok wang'eyo gik mane kamoro rem ok wayudo kaka oganda jo Kenya nam? Aparo ni senior osekwano gigi, osekwano thothgi. An gima dwa wacho ni jo oganda luo nyo timo tim maber. Kendo oganda luo nyo obwogo piny mangima. Nikech sani wasebedo mariek ni ikuongi kawo mondi. Ikuongi kawo gimokelni, obed no ng'eny, obed no tin, kise kawo koking'iyo weche mamoko bang'e. Koro mae gima ne jo otimo. Achiel ibiro no ka jo ano wuok karomgi. Ma king'iyo limbe odiochienge mokwongo mar limbe, ko wuok Kabonyo Kanyagwal kamancha na bang'e kod twak gi jopiny mancha no wuoye wach sondoni. Tido ka dhano ncho chot oganda makwar, ma bende ido ka jomoko ma joyudi e wigi nyo owiri. Ni karo semana bet maber weche oserumo. Koro jo pinywa jowagi nye dwaro gima kerni gima nyo wendo ni godo. Kenda paro ni wach mo wacho ka pile ni jatoko ok ng'ongne ni. Kare jo winje ga maber kabisa. Jo nyo jo bonjo gi jatoko. Koro ngini jatoko kibonjo go kamano to miyo omiya. Ing'eyo ni kata mana kinde mane wane high school kucho. Ntie jomoko ni jondeko. En obiro dono chiema dereyo to oginene. Oduono chiema dereyo goda tenkacha kipenjo nyakwar pres ken to biro nyisi kaka na deal kodgi. Manyengo moro bende ne gimi. Sama ne podane office kanyo. Biro nyisi kaka no deal kodgi. Koro aparo ni jo anyo timo maber tim mar ndeko. Gikawo timiyogi. To kiweyo ma kende kama kir dhi weche beyo. Nikech kata ndara moluwo no kenda ni bugo. To nyaka nderni molos gi kata gitindo Victor gima nyaka wayiere ni William Ruto koa e loch ok obi ting'o nderni gi odhigo Sugoi. Osiptende migero gi kata gitin ok obi ting'o gi odhigodo Sugoi. Kar gine mar rech mane igero ni Kabonyo Kanyagwal ok obi ting'o gini odhigo koa e loch. To kata mana ndara mano pamo buga sama no biro ni kosedok gi kuonde mano ae ok ibiro ka koro joko chako dhi ogolo nderni ka. Koro matin mo biro no mondi kata obed mana mang'eny tikuongi yie nikech Kenya duong' no nyalo dhi kata mana coast. No nyalo dhi kuonde mopogore mano kapok wang'eyo wach siasa nikech siasa benti matenore gi gigi kaka ing'eyo ni jatend piny ok en jadolo ne ok odhi lemo kuno. En ja siasa. Lakini maduong' mo kaka joano nindo piny mondo gikuong gikaw gik mobiro gi nikech kata mana jai gi nderni miwinjo kosebet ka chando gi duto te nyaka ndara manyina no odhio ya usindo gi nderni gi te sindo ki abuya sori macha ndara ma adier king'iyo tibiro do ka en ndara malach 74 kilometers to sebetie marach kuom thuolo mararie
kum thuolo mar ariyo koro ka waweyo siasa nikech ok adwa kwano gik mang'eny kuom sani tibiro yudo ka en dongruok nikech Victor kamandara berie kamoro amora mandara berie dongruok bedo mang'eny ng'at madwa dhi osiptal kata mana gige mag puodho gi kaka idwa lawgi to kata mana in mane nitiere welo nitiere kuonde moko ma kata kidhi kata mana e liel kende to unyalo kawo seche 10 mondo muchopi ka koth ochwe to gi kaka idhiro koro king'iyo piny masani kako kiyudo ka ji dhiro gari okwame ding derni ting'eno ni nitie kuonde ma besa moro gin anywang' kuonde moko be chalo lop siany en pek kabisa ahinya king'iyo South Nyanza ibiro yudo ka ber mar nderni osebedo maricho kabisa ma kidhi kata mana Suba intiere kuonde midhier to kare ji pod odak kuondegi kare ndara ni kuondegi ma jok moko ka gineno lam ni kende koro samoro ne ng'at mong'iyo gi lam Nairobi ka to ok nyal neno ber mar gini koro an e yo machuok taparo ni William Ruto gi gima ne owuotho godo no mondi amor gi jowa kaka nyo okwongo ka to bende kata mana jok mane nitiere kanyo kiweya weya nitiere kaka jok kata bende no winjo maber to kata mana kodhi to mana jok ing'eyo ni macha mkutano mar siasa jok ok ji tema nyo biro kanyo manyo biro nikech gidwa neno William Ruto nitie joma bende no wuko fuku ber to nitie be samoro joma no ng'wen nyaka mekgi manyo wach ni temo wacho ni jogo no thiedho pap nitie joma no thiedho pap go ber to mak man ni thiedho pap gini thiedho pap gini ing'eni kidhi godo e duka kidhi nyiewo makati to ok idhi wacho ni in makati nini we wang'wen nikech ma mothiedh go pap Simon Nyakwana Mugajuang obro kawo yo matin ka waduogo obro ng'ene to gin gik mage mane jatend piny Kenya ne orem chopo e kinde mane odhi nyime kod limbe mare kaluo kaka wuono kaka sewacho e limbe mare mar odiochienge mar 4 kaka wuon gene obro bedo ka ochuo bura mar jotend migawo e kar jot maduong' mar piny owacho man e boma Kisumu. Nyakwana Mugajuang kodhi bedo cabinet meeting mokwongo ma dhi bedo chair gi president en owuon e county onogo ma Kisumu. Nyalo paro kanen Sagana no bedo gi cabinet mare kanen kaka Mega no chako bedo go chal ka gima president kodonjo to biro kod style kako timo gige en owuon. Nyakwana Mugajuang kete mana ka ma en chenro mari maka kaonene e Ramogi FM kod Ramogi TV. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa $500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life.
Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.sidika.co.ke and be the change today. Sidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama soraha premium. An Bahati negingia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha familia atiogi raha premium. My shirt, a toss of lavender, and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Abro somo ote manok mag jopiny ka. Victor, wan wadak e boda Moroni wasebedo gi koko higni mang'eny. To kaka waduoke piny kama jolang'o wacho ni jok man negowa gin jok ma ogon mabor ma ok gin ema gigowa. Nikech gin ema gikano jogi wanyalo mana wuoyo mana kodgi to waneno kaka wanyalo tieko weche manitiere kidwa kodgi nikech wanyuomore kodgi kendo gik mang'eny riewa. Tulo masondi kelo kod jo siasa kendo sirikal ong'eyo wachno maler. Gik ma jogo polis mokel bende biro rito mana orders ma Eli Asaka from Katito. I heard a Kericho senator categorically pronouncing publicly that Sondo is in Kericho County. Wasebedo kwa ng'eyo ni Nyakach area, Sondo is part of Nyakach area, Kisumu County. This is a source of conflict. Ni jowa ma wuok e gwenge ma Kericho believe ni Sondo en margi. Okay? Abdallah mar Katito amor gi chenro maru gima timore Sondo no ok wamorgo kendo wakwayo mondo joma otendore gi weche go onon matut mondo konywa nena wadagi kwe e kindwa kod jolibamba. Erokamano maduong' ahinya. Moro wacho kanyo ni makaji mamora ahinya gi President William Ruto. Uganda luo koro nyaka koro thegre gi siasa moro mar rakruok cha maka moro ok nyal nyago lemo. Amora ahinya kod biro mare moloto ndara mawuok Sindo kidhi nyaka Sori no chak gere to no chako chung kendo ka ibiro tieke to jasiasa mora mora kika political mileage kode nikech it was an ongoing program ma serikal. Okay? Victor mora ahinya gi kaka J Bonyo gi Fred kelo weche
gima chanda gi wuoro eni nyaka ne jatend piny Kenya lose wach mar Sondu onge ng'ata ma osemaki nyaka kawuono wan owewe lwet nono. Mar ariyo eni weche mag border political leaders must refrain from making utterances manyalo moko mach. Gini wene national government security administrators emanigi responsibility. It should not be left elwet jo siasa. No, not obro ae gerach. Elvis Odhiambo wacho kamano. Kaka wanene penyna uru ni to ang'o momiyo wach mar border conflict mar Sonduni en sami wacho wachne to jo siasa ema kawo mstari mambele. Dakwe ne polise otim tijgi. To ganda luo bende go tong' e gwenge magawasi, e gwenge mamuoroni kocha, kachiel kod bende Kiboswa Kisumu, mogo tong' Vihiga County, Nandi County kod Kisumu County. Jogi owe walo mang'eny. Kwe e ber budho adori nyaro kumu jawacho ga pile pile. Victor, aparo ni delimitation mibiro tim kod IEBC ni biro kelo konyruok. Weche mag border en very sensitive. Ma jo siasa okonego beni koro puso weche karafuok ma ng'oko heo. Piny pod okinyi mosa enya jokama. Jomoko pod metho. None ga ywa handbag waten. Hero kamano. Ka somo Le Grand Victor Ore, Azimio Media, Ramogi FM, Ramogi TV, okay. Oluongo ni Azimio Media. William Samuel Ruto tiyo maler. Ker mokwongo limo Mfangano Island nyaka ne chwe piny. William Samuel Ruto 10 years strong. Okay. Baraka Odhiambo. Kutenga na kutenga. Nitiere projects mana uchagi Uhuru Kenyatta emobiro tieko. Wiji will piyo ni kata mana shipyard ma nitie Kisumu. Uhuru emano kelo. Uhuru e kiongozi. Mar ariyo, iwacho kanyo ni dho paya ma Kisumu, ma Kidu Bay, ma Homa Bay, ma Mbita, ma Sori, kachiel kod ma Luanda Kotieno, gi Asembo. Gin gik mane ochak chon gi NYS. To ne ochung'. Koro nobody should claim credit. Onego beni koro wagone handshake government ero kamano maduong' mokalo. Jo siasa mawuok Kaluo ma gin joluo mowar, ma ongo lwedo UDA Kaluo, owe mor gi wach matimore Sondu. Moko kuomgi asebedo kanene Facebook ka koro bolo weche moko manyalo chido chuny oganda jo Kanyanam. Ponon ni ka gidwaro chia moro mar siasa, onego bed ni gigo siasa moro makelo kwe kind oganda, ok siasa majaro oganda. Okay. Stephen Okech, jatend piny Luo timo maber kuom limo Luo Nyanza. Jatend piny timo maber kuom limo Luo Nyanza. We know for a fact that our region has been lagging behind in terms of development. Therefore, we need to appreciate the move and determination by the president to change the registration, by the changing his administration in terms of Kelo development with Makalo. Change is gradual. It doesn't happen in a moment. Koro jawanyaka beda mos. Dako mor kodo chilo kaka mor kod wanga. Ntie picha moro mokete Facebook ka. Wendo kolimi mie kar nindo mar welo kikitere kachiena mari. Owete wa oseuso wa josiasa makaluo morengo dhi olo kacha. Doguru chien keyany. Tombo ya Jarusinga okang' mane wan godo en rwadhwa ma pod Raila Odinga ema pod rwadhwa nyaka kawuono. John wacho kamane otemore kaendi. Ruto en ng'ama long'o kendo oganda luo koro nyaka som kit siasa ma Ruto koro goyo. Kik waket weche duto e siasa. Oganda luo bende golo suru kaka mana jo Kenya mamoko. We are equally shareholders in this company called Kenya. Mangato okonego beni koro ngiso wani okelnwa ber mamoro. My only worry and the blatant mention ma William Ruto siko wacho go ni ka kelo ndara to dhi wang'oni. Gini okonego beno puse dhoge. He should refrain from such utterances. Nyinge en Pigi Odhiambo wacho kamane ote marikaendi. Weche thoth jomadongo. Victor, awuo gi jal ma luongo ni Azimio Media. Nikech gik ma kamagi ng'eny gin gik ma samoro winjo gi to bende gintie to bende e tijwa mar fwambo ni. Okwa
mane emitne okama bede emitne ni bende samoro bende jopiny kata jok mawinjo achiel ok dwa riwe jopiny te nikech wan tijwa wasewacho ne pile mana kaka iwinji wacho ni omuga mani malo ni onego beni samoro bende konye ji iwinja kech Nyasaye ne ok oketi ing'eyo ni nitiere pogruok kadipo ni omuga mamalo ni okonyi to tiende ni ng'utie man gi tich mapek kech fel ngamuchwanyi imiyo ng'uti tich matek Victor samo wuoye weche masondogi to dhano nyoinyore to wawacho adiera mantie nikech wambe wan dhano to ng'ato chak biro kendo yawo dhoge malach kowacho ni Azimio Media to wawuoyo gi josiasa tem mawuok kon gi kon e seche ma wawacho wach manenore ni William Ruto to e jatoko tadiri man kende ni ndara mobiro weyo ni ok obidok godo kata mana manyocha Uhuru ogero ndara manyocha ne olosi koya Migori nyaka Kisumu ing'eni Uhuru onge gi gari moringo godo kanyo pile pile be kata matatu onge ge yono kata matatu onge goyon koro nyaka wang'i weche mag development manyalo konyo jopiny to wapogo gi siasa emomiyo wachako kacha kwa wacho ni William Ruto wayie ni ok en jadolo ne ok odhi yalo injili kucho to kopo ni obiro timo gima ber to yudi e political capital ok mano to koro mana wachne gima duong' ni kandaro dong to dong rech miloso kacha ka William Ruto nigi ich achiel ok do cham rech go tieki Erokamano. Vioje ng'ato owacho kanyo ni projects ma Ruto yawo Nyanza ni nochak gi Uhuru Kenyatta ni onego wagone handshake erokamano. Kwano kanyo the Piers go to kwanyo kanyo port ma Kisumu. Okoriambo kata dichiel. Ting'e ni e sikul nitie gimi puonjo. Kisomo maber tikoni ni nitiere serikal mar Kenya to nitie jo serikal mar Kenya. Serikal mar Kenya kato bed mna ni in Fredo Gweno ine president, kato bed mna ni en William Ruto president, kato Uhuru Kenyatta president. To gimotimore otim gi serikal mar Kenya en gima serikal mar Kenya otimo ang'o otimo. Ok bi wach ni Victor manotimo, ok bi wach ni Fred manotimo. Nikech sama Fred president to Fred nigi nafas mar wacho ni an gik mane Victor timo go kata mang'o okadwa. To dhi otimo gike kende. To nikech nitie serikal mar Kenya nitie gimiluongo ni goodwill of the existing office. Mang'ama nitie kom wacho ni project monochak ni ber wadhi kode mbele timie budget timio jok matime jalmo wacho ni gigi nochak gi NYS owacha diera nikech ndalo handshake nwaneno ka Uhuru Kenyatta notero jo NYS to negi konyo e bero Piers gi to gik mane jo NYS timogo ne gin basic ma bende ber kabisa. Project masani koro dong mi kisungu luongo ni the heavy lifting jo Kenya Ports Authority emadhi timo ang'o emadhi timo. To gimomiyo president ne timo kamano nitie gimiluongo ni commissioning. Nitie gimiluongo ni launching. Ka project poko chakore titimo ne launching. Kata ka project oserumo titimo ne launching. To nitie gimiluongo ni commissioning midhi tidhi chak gedo ayanga. So ng'eny projects mane Ruto timo kagi iluongo ni commissioning. Emo mineno kaka bonyo kanyagwalo kao excavator tikunyo godolo to keto ni koro gedo timo ang'o ochakore. Eko timo ndeche mineno gi. Nikech kata masindo mwawacho ni en ndara ma wachne osewachi kendo contractors moko osegadhie kura. Ma Liunda ni bende bondo Liunda. Bende ndalo moko higa ndalo handshake contractor moro kanyo no biro mo minyaka ultimatum. Nika kochopo kanyo kochopo chani tarikadi tibiro make no koduogo. To sani koro jatand piny kendo dhi to dhi timo nang'o official commissioning. So serikal mar Kenya
oken individuals, oken Uhuru, oken handshake, oken Kibaki, oken ango. Sirikal chalo nyange. Ochalo nyange. Oluoro continuity nyaka be. Nitiere. Emomiyo ji mang'eny wacho ni Ruto tieko projects mane Uhuru otimang'owa ochako. Nikech as a president, mago ne projects mane president Uhuru ochako. Uhuru bende nitiere mag Kibaki manotimang'owa manotieko. So sirikal ok ber ni sirikal ni ng'ato ka ng'ato biro gi projects mamage. Mamagi go nitie kendi berogi. Donkala mana governors manie tich sani ma odonjo manyien gi. Tieko mana gi mana gedo mana jok moko nosechako. Siaya wadonge stadium amoth karasange manochako. To donge renge madhi tieke. Kidhi Homa Bay. Donge nitie projects mane Kubo chako. To Nyawang'aya dhi tieko. Yes. Kidhi Migori, nitie projects mane obado serikal ochako, to Pindra dhi tieko. So okong'iso ni ng'ama ni office no ochak mage manyien kata owe moko mane jomoko ge ochako, nikech en sirikal, pesa jopinye matiye. Nikech bedo marach ahinya JB ka ng'adi mana matin ni ochak chenro moro gi sirikal mosekete pesa. To ng'ato kodonjo office to koro we okethre aketha kanyo moko tieke. Emomi ineno ka nitiere example maber mawachoga, nitiere ofis sirikal moro osegero Migori higni bura to pok otieki. Nikech sirikal manochake nochake with good intentions, to mobiro to neno ni onge viability gimomiyo nigere Migori kanyo. Emomiyo negibole. Emomiyo higa mokalo aparo kadhi rumo nitiere komiti mar bunge manodhi moko ni ooyo gini sirikal osekete pesa mang'eny nyaka dhi mbele. Koro pesa nyicho keti kendo bro dhi mbele. So gima jothuru onego understand. To ka emomiyo anakoga ni an josiasa ukawinjira godo maber. Nikech josiasa go siasa. Iwinjo ka ng'ato koni ni projects magitimogo mago ne projects mag Uhuru gi Raila manochako. Ting'eni William Ruto has a choice. No nyalo abandon projects go. To dhi otimo moko. Kato we moko timo moko. Kato we moko timo moko. Kamitere onge. To onge gimi bro time. To nikech en gi goodwill. Kato bed mana ni goodwill ne ni en mar sero mbulu. Nikech president to jasiasa ok dwa tamare. William Ruto kano biro kaluo ong'e maber ni ka en Kisumo project motimo Kabonyo Kanyagwal kochopo 2027 nitie jok mabro pare mabro koni an tich mana yudoni nikech president no kelo project ne wacha kanwoe kodhi Siaya Urenga Bondo wakuma koro dhi yaw ndarani nitie jok mabro koni leunda ka ne ka waseche bura kapok wachope to nyaka ne los ndarani dakika 15 kwa Bondo yawa Ruto ine kiongozi to chako tima ng'owa ochako nuoe. So nitiere political capital mabende nyako bigo to siasa en competition mar ideas. Oneno ni ideas manyanza gi ber obiyo tima ng'owa obiyo chwal gi mondo tiek gi nikech ong'e ni bro yude ombulu moro emomiyo otimo gi. Emomiyo jasiasa kik wach ni yo otimo gik manoni dako chake manyien. Erokamano. Victor kapok ya ikanyo wapenj penj achiel ma duoko neta weyo na japiny. Ute mag affordable housing mane kiro yawe limbe ne mokwongo mar dhi kodhi Homa Bay. Jo Homa Bay ong'eyo. Nito dipo ni jolang'e magero utegi. To penjo mogik ka utegi orumo to wabiro neno ka joluwe madhi dakie igi koso jolang'o biro a Eldoret biro dakie utegi. Atieko. Okay. Mopogore kod limbe mar president ang'eni kawuono tieko limbe mar ayanga. Binti kuonde moko ma samoro ne ore ma ok owacho. Mana mapiyo piyo Victor paro na achiel tenore gi gima nchane wawacho ka wach mar Afcon mabiro Kisumu. Kendo aparo ni pod en Kisumu. To nchane wa advice no kwayo jowa nwa twake wach ne malach ni kaber to Kisumu en achiel kuom bombe mane onego bed ni senior J ne onge ka juma mokalo. To kaber to no onego bed ni Kisumu miye thuolo mar bedo gi weche mag Afcon. To thuolo ponitie nikech mana kaka jowancha ne lieke to bende wang'eyo ni Kisumu en daga dula. Koro ma paro ni en achiel kuom gima bende no nyalo wuoye. To kiweyo mano
weche thoth Victor to bende government nigi priorities mage nikech ing'iyo ng'eni okonyal dhi wacho ni magi ma otimre to samoro gino wuon onge budget aparo ni gima duong' ma osebedo nikech nje no we sector mar niang kuom thuolo malach ahinya to neno ka alright ogolo gowi malach ma gowi ma kembe gi osebedo godo kendo ni winjo ko wacho ni wach mar privatization mano nego beni kembe gi ka wikete lwet ji giwegi nyo wacho ni ok dhi timore mak mana ni obiro ng'iyo kaka kembe gi nyalo tayo makare ma wacho ni ok obidugo kendo to chako yudo ka jopur mar niang gi jok matiye kembe mag nienge gi pod ok otimo ang'o pod ok ochul koro aparo ni ok onyal timo gik moko te to an kaka nene ncha nowacho ka juma mokalo e gik manyo biro yawo mang'eny gi thuolo mar higa 2 kata thuolo mar higa 1 wabiro neno ni to lokruok mane mosebetie nikech ing'eyo ni koko chako ike mar 2 wabiro neno ni to ber mane magigi osekelo Victor ber mane magigi osekelo ndernegi bang' higa 1 koso diponi no okelgi to tingo odhungo mana iro kanyo kosedhungo iro kaka moko itimo mako wuok ni to tingni gabo chako tingo chako mana tingni ka ema chak dhi siaya chak bingo iro kose ya kanyo to tingo gogo ni chakitero kama chielo chak dhi bingo iro kanyo to onge gedo madhi mbele koro aparo ni mae en thuolo mwabiro neno bang' higa 1 bang' higa 2 nto gik mano ochako gi ogikanye nikech kuma chielo bende nano kodwa chiwo bende singo mathoth ahinya kaka ing'eyo ni William Ruto en jasingo kabisa kamoro amora modhiye to singo emobolo kamoro amora modhiye to singo emobolo koro wabiro neno ni to singo gi nikech koro to en ndalo machien kache ni winjo ko wacho ni tumetenga koro sani to wabiro neno ni to gik mano otengo gi bang' higa 1 kech koka obet koko chako tich koro malong'o bang' higa 1 gigi ogik kanye kae to wachako wang'iyo ni ere mochielo mwanyalo chako wakwayo to ok inyal yudo gigi te dichiel nikech Kenya bende lach ibiro ng'iyo ni kata siasa masani dhi nyime nitie mutni moko madhi kuonde mamoko ma bende nogoyo ne sirikal ni ombulu kata kaluwore gi pattern mar ombulu giwacho ni ang'o momiyo gin ka president dhi korgi to lemo eme bago ang'o momiyo gin ka president dhi kodgi to emo ywa mana mar lemo to president ka dhi kalu to igero ute president ka dhi kalu to nderne yawo president ka dhi kalu to weche mag niang' gi gope joniang' igine iweyo kora paro ni nyako chake gi kamoro kata mana ng'wech kichako to kata mana keyo kidoyo to mana ng'at mokia doyo kata ng'ama nyap ema dwa no dhi gi line 10 dichiel nitie kaka inyalo kuongi ko line 3 iwe mbele kendo chaki duogi yomo line 2 kae to bang'e ang' ichopo keyo gote ber chopo keyo moloyo dhi chako gi te to onge kaka itieko gi erokamano senior VJ anto kapar ni nitiere gima ne jatend piny oremo wacho kata timo nikech higni pod ng'eny pod odong' gi higni 4 to mana kaka Fred opimo maber nitie kama nyaka chakgo ing'e ni kane jatend piny nitie nolimo oganda Luo kane higa ni chakore nitie mbekni mane gigo gi jotelo mang'eny wajumbe to gi governors to gi MCAs mane nitie kwayo mane gichiwo tabro wacho ni VJ ni ng'eny gik ma jatend piny ne dhi timogi kata motimo kawuono magi ne kwayo manowuok e buche mane gibedo godo higa ni kane chakore dwe mokwongo kane dhi rumo emomi neno kane otimo ang'owa nodok mondo koro ochak gigi ayanga mondo at least japiny bendo neni to singo manoketo dwe mar 1 eri sani kore dhi timo ang'owa gidhi timo kata bed mana ok kotimo gi te kaka ne giwinjore nikech ni winjo koko Kisumo ni bende ni weche mag ndara hinya to Kisumo to gikwong gimiye nafas ochok ang'owa uchoko osuru monde mane adiera mar wach nikech wasewacho kendo walando kapile ni sirikal sani onge ang'owa onge pesa so ano kane ahinya to ng'ama pani bende nyalo wacho nwa mathoth gini gin governors magwa makaluo nikech ng'eny projects manochakagi county governments nigiting'ie to national governments bene nigiting mane kar winjruok kar romo mar county government to gi national government emomiyo ni neno ka kendo ang'e ni wadhi lose governors makaluo nowuok oko kabisa mar rwako jatend piny to injo ka kuonde moko gikone
ni kadala ni bi donji samora mora midwaro yo mora mora midwa timang'oa midwa donjogo nikech magi jo Kenya ni gichulo osuru kidwa kelo maendeleo ne gin kiki kwarusa kamora mora bi mondikel ne jogi ang'oa maendeleo ki mondikel ne jogi dongruok so apa ni governors wa ukinyi makawuono ni kama ber ya mokalo nikech nitiere gigo mang'eny ma jopiny kwagi ma jopiny dwa ni gitim to nikech nok mar omenda ok ginyal timo te to koro sirikal mamalo obiro mondo gitigodo kanyakla mondo gigi otim ang'oa otimnegi. Erokamano. Ma piyo kapok wadhi e wach machielo ng'ato ne ywak ka ni bedo ni jatend piny Kenya osebedo ka e limbe mare ni ere tiende mondo ager no ndara to wang'o ndi koko muketo wago ni ema garo nyaka investors ma ok nyaka keto mwandu gi. Mano ta dirama kende VOJ. Ing'e ni ine mani introduce agi thumbe mag Prince Inda walande ne ji. Ine mani keta na winje gi. Imi iti somo ni. Inda wacho ni pesa luoro koko. To en gima diera. Ni kama koko ng'enye ibro yudo ka joket mwandu tamo timang'oa temo kwepo ok gidhi. Inyalo paro ka koro maandamano chuochien Kisumu. Odiochieng' moro achiel donge Professor Governor Peter Nyang'nyong'o nogolo boke moko ni ooyo maandamano koro dhi otimore kanye Nairobi. Nikech kuma entie kaka jatelo kuma entie kaka governor kaka CEO ma Kisumu County noneno nok mar joket mwandu masamoro nogogodo mbaka to kama maandamano otimore to jogo kone ni ooyo governor koro bro bedo matek. So adira makende VOJ en ni kata bed mna ni maandamano chiko yie ni ng'ato ka ng'ato nego tim maandamano kanitie gimok more to chik bende otamore ni maandamano ok onego bed mar ketho gik moko. Lamni ineno VOJ kikete mach miwang'o nikech jothurwa to kata ok jothurwa kata mna Nairobi ka wanene kata mna Kikuyu ni wanene ka ji andamana to japinyo hero dhi timang'oa wang'o ndara. Samori wang'o ndara kiwacho ni mondo kik ji kal ka e mondo duondi owinji. Nikech sami wang'o ndara no ma ji ok move tidwa ni duondi otim ang'oa owinji. To nitiere asara mikele ndara ka. Nikech osuru ni ema pod bro timo ang'oa bro timo repair. Koro samori chalo ng'ama ni e ode to kaka koro example ni to rach tag no atiga kineno pera to team mi support kaka jo Manu indaro mose kalo giusebedo kiloya ahinya to ni koro gwe TV ne ma 75 inch 4K Ultra HD cha nikech no lo Manu kata magwayo loyo nikech otemo ng'iso ni owang' ahinya. Asara mar dhi manyo TV gi nyiewo TV manyien pod en ang'oa mare. So sami wang'o ndara no asara pod en mari nikech en osuru ni ema sirikal bro telo malo mondo giyud pesa mang'eny giduog gitim godo repair. So apani gimanye William Ruto temo timo en ni jothurwa kata kaponu ng'anyo to kik wakethie mwandu ahinya to mag ang'oa mag sirikal. Victor mago mwandu. Koma chielo mondo mi apim sembe gi nyamin. Kiki wache wuora waluorore ng'ama wago mabor kuno kadoge baba. Kiki doge. Ng'ani wach mar governor ni. Kaka jodino kele nyoro na dhier kawuotho Isili kocha to riache mokari olunga ni governor tadhier to riache nyoma kodoga bas in wasemikom konti mokoro do winji to luo weche gi dok ginen koro kaduogo Victor kamanyo owuoye wach mondo mi kik wang' ndara ni aparo ni kanyo bende no dwa dhi ahinya kanyo manyalo pogora gi VOJ gi senior no dwa dhi ahinya nikech mondi ji ok chiw ga chiwa to dhi wang'o ndara embe nyako ng'e ni tang'o mamiyo kisani makoro dhano lingni jogi ok lokre jonek ni to mit gidhi gi muoch gi wang'o ndara ang'o makelo wang'o ndara ni koro gik makelo ndara wang'o ndara ni apani gine gik monego bed ni iloso Bomas kocha koda Bomas biro loso gi koda biro ok bi loso gi mano to twak mar odiochieng' machielo mak mana ni ntiere gik mamiyo nchan waneno kata mana France kanyo cha ng'anyo ne nitiere gik moko nyo kethore adira mantiere ok nwa nyayo ketho gik moko lakini samoro
kabul okwinji kigo bul to nyawa okwinji bul inyalo tiyo gi dhok machielo mondo mi nyawa otimango mondo mi nyawa odhi winj wach kora paro ni nitiere gik mamiyo ng'anyo gibiro achiel kuom gi gin telo maricho achiel kuom mar ariyo gin weche mag ombulu nyako ng'i en kaka koro ng'ama nie ker sani wawuoye weche mag reconstituting IEBC kaka nyalo bedo gi commissioners nyako ng'i ni gima nyocha no kawo gi thuon gi teko mare ma iro ka duond bura achiel nyocha ne kawo kendo gidwa ni giket commissioners mag IEBC ka waluo rudino to pod ndara ibi mana wang koro nyaka wang'i ni to gik mani dhi losgi ere kaka inyalo losgi yo makare nikech samoro bende ng'anyo kiluwa luwa ndara idhi ichalo mana ng'ama dhi wuoth mabiro miyo jo media kelo gi neno gi pogore koro pogruok e kinde jang'anyo gi ng'ama dhi wuoth koro wang'o ndara ber ok awach ni ber in kik iket wach e dhoga jatelo koro itemo iwacho ni wang'o ndara ok ber gima temo wach wang'o ndara ok ber ok wanyal ketho gik ma wan kodo lakini gima nyako kwongo ng'i ni to ang'o mamiyo ji dhi e ng'anyo kwa nyalo thiedho gik madhi e ng'anyo gi wabedo gi telo makare sani ngima ni malo weche mauta gi gik mamoko gi medo dhi malo magi gin gik mamiyo ji dhi e ng'anyo koro kwa ng'iyo gik mamiyo ji dhi e ng'anyo gi mabende apana achiel kuom gik magenda wuon for the first time no yie William no wacho na adier pek mar ngima ni malo koro kwa ng'iyo gigo to wang'iyo tiloso gi giyo mar emomiyo twak mineno Bomas kacha bende kelo liet iri gi ji maparo ni mano to koro erokamano nyakona Mgajwang limbe mar jatend piny Kenya nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV biro keti wi koki e rumb limbe mar jatend piny Kenya odiochieng' mano ma kawuono e gwenge ma Kaluo mopogore kod mano nyakona Mgajwang en mbaka mosebedo ka gore ni nyalo bedo ni mbi mar kata oteku mar duond bura mar ODM chal ka gima lal e piny Luo koso dobed ni en ang'o ma lore kod okenge ma osebiro ka ikawo kod duond bura mar UDA ma tinende oyawo apisgi e kaunti nogo ma Homa Bay. Duond bura mar UDA bende osebedo ka dhi nyime kod ndiko jokanyo mage e okang' ma koro jogo oporo weche mag siasa jotemo ng'eyo kendo wacho ni en okang' makende mar konyo tego duond burano motelo yiero ma higa mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto kane obedo kod romo moyiedhe gi wajumbe te mag duond bura mar UDA ne ogilo wach mar neno ni duond burano oteko sirikal kendo e yiero ma higa ma 2027. Dibed ni ma en achiel kuom okenge ma nyo kele bende Kaluo koso dobed ni en ang'o ma timore ka jood bura moko mag ODM jowacho ni limbe mar President William Ruto ok obwogogi kendo chalo ka nono kendo ok otieko mbi mar ODM chien. Jowadongo ma ng'eni mbaka ma en kudho kendo en gima ji ok ohero ga wuende. Asebedo ka penjo kada mana wajumbe mamoko ni sama UDA ndiko jokanyo mage un to timo ang'o? Ang'eni giwinjo okinyi ma kawuono kamoro ginyalo miyo waduoko kawuono niendi. Jay Bonyo. Erokamano VOJ. Ing'e ni nyocha watimo sigana moro ma Chris Owino nokawo kinde mong'iyo gik mang'eny. To penjo mano penjo en ni Raila Odinga wuok e piny Luo. To king'iyo kura mano nindo e piny Luo to ne ng'eny kabisa. Ang'o miyo kura karibu mna 600,000 no nindo e piny Luo. To king'iyo kwan ma IEBC nolando ni William Ruto noyombogo ne en mna kura 230 kende. Ma bed ne ji nowuok ta ji 90%. To gini ne bedo mayom. Sani di koro oganda luogo mbaka mopogore. To ji adek manoloso godo ma jo siasa. Chiel kuom gi en Deputy Governor ma Kisumu Dr. Willy. Noloso gi Mark Nyamita MP Mauriri. To noloso gi jakom mar ODM ma en John Mbadi. To nonro mar Chris Owino ne duoge wach achiel. Ni kata bed mna ni party mar ODM ne en party mosenya ahinya e gwenge ma Kaluo. To nitiere rem mang'eny magin go. Rem makata jo ODM manoloso godogo ne wacho ni wanto nitiere. Achiel kuom rem magin magodo ne giwacho ni onge structure mar party mariwo ji mang'eny e kor gwenge. Ibro yudo ka ji wacho ga ni wan jo ODM to kikwongi penjoge ni to in ja ODM nadi to koni donge MC na ja MD ana support Raila Odinga MP na ja ODM.
To ka koro chopo kuma koro weche ODM idwa wachi mokoni koro tang'nu aneni to in ja ODM nade. Kidhi political register of political parties kacha, tiyudo kaka rang'ani mnaja Agano party. Ng'ani mnaja Umoja Progressive Alliance. So gimane wuok en ni party ma ODM kata bedo ni pod en party ma ji ohero ahinya Kaluo. To rem ma en godo gi nyaka gichak loso, nyaka gichak redo mondo ji obedie ni gin jo ODM to giyie gi gigo ma ODM nyaka tim ang'owa, nyaka tim kaka chamo. Mar ariyo, gima nowuok en ni ji mang'eny manigi kombe mag siasa Kaluo tiyo gi ODM mana kaka ngas. Makose miye ticket e nomination to kore nong'e ni shida ne otimo ang'owa orumo. En kata koro kata kodhi e rally to wacha ni kech timo ang'owa ochune, lakini gi chunye teno oseyudo gima notimo ang'owa nodwaro. In fact, John Mbadi wache maber e sigana no kowacho ni ng'eny jowa kano oseyudo tiko to nodhi e honeymoon. To chako nuyo ni ng'eny jowa manoyudo tiko nowuondo Raila. Ang'o miyo wacho kamano? Owacho kamano nikech en jakom mar party. To bendo ng'eyo nikech ogota rubin to neno gimoro amora matimore to winjo mathoth. Emo miyo wacho ni gimiluongo ni mobilization ne nokotimore maber. Kakora duoge penjo mi penjo ni to bende dibedie ni mbi mar ODM lalo. Mbi mar ODM pod ok nyal lal e piny Luo. Nikech oganda Luo pod ohero Raila Odinga. To so long as Raila Odinga nitiere party mar ODM ni, ng'eny oganda Luo pod bro wacho ni chama gi en mane? En ODM. To ka sani Raila Odinga kagir kiragi owacho ni en koro ochako chama moro, ni koro en chama ne wawach kata no dhie Agano party, kata koro dhie tip mane mar Kalembe Ndile, tibro doko oganda Luo bro timo ang'owa bro luwe kanyo. So mbi mar ODM pod nitie nikech Raila Odinga pod timo ang'owa nitie chamano. To gima ang'o monego patnya nya winjo ka Rosa Buyu jaod bura ma Kisumu West wacho ni gik mathago ODM sani en nikech okoridore grassroots. Erokamano. Wawinje na kaka no loso. Kama kaka Mheshimiwa Rosa Buyu mjumbe ma Kisumu West nyo loso. Our house. We need to clean our house in the county assembly because we are all not loyal. Wawuondo jakom, but we are not loyal. Wamende ni masamo jiendo biro gi pesa, pod wadwani waluwe. We are not loyal. And as a NEC member, adwa kwayo ni mondo wa clean our house. Today we know out of the discussion here and the address of the members of parliament that there is no budget for Kabonyo Kanyagwal fish plant. In any case, it is only 2.5 billion and $1 billion is already being contributed. Watimu mos kuom kier mar dhok mar jalup gavana no ne wadwa mana winjo mjumbe ma Kisumu West kaloso ewi weche mag chama mar ODM kowacho ni sa osechopo mar yweyo ot mar machunga ne. Ting'eni ywe od ni VOJ wabende wasewacho. Yes. Nikech ndalo moko nwa wacho ka to Fred ni to gi Nyarawila nokono ni bro kelo nwa list mar wajumbe moko ma ODM pod warito. Gima nwa wacho mane list no biro nwa wacho ni nitiere dwaro moro mondo ODM kaka party mane otero ng'ato mane chung kaka kom tend piny Kenya. Bedie gi bura moro mondo gigoe mbaka ni to ang'o manotimore kopogore gi wach makoro giwacho ni nokwal kura. Ang'o kendo manotimore manomiyo kura nokotimo ang'o nikech e Kenya mangima IBC register nigi ji karibu 1,22,000,000 to ji duto manogo kura ne gin ji matin ne 1,14,000,000 mondo gipenjere ni to ang'o manotimore momiyo nokwayudo kata ni ji 1,20,000 e piny Kenya mangima manondikore kura notimo ang'o nuwuok. Mane penjo achiel kuom onego gipenji. Penjo mar ariyo monego gipenji ni to jowa mane waoro mane dhi manyo nwa tend piny
mane wakoni unto koro na pandi deputy party leader moro ne ni kanyo, director of elections apani ne ni kanyo, mane omako wirwath gi malo. Bende gipenji e jogi penjo. Nito kaka nudhi wuotho, miwauru report ni to nuwuotho nade. To ka gisetime national level, to giduoge county level. To gikoni county kaka ma Kisumo, Siaya, Homa Bay gi Migori, kata bed mnani jowa gi jo ODM. To no wuotho nade, no tire nade, pesa kaponi ne nitie pesa manochoki. Nikech nitiere gik matindo tindo VOJ. Make timo, to dhano bende neno na diera, chama timo maber, chama penjo maber, chama wuothe yo, matima ngoa makare. Samo kitimo magi, tiyudo ka japiny koni anto Raila Odinga e mahero. Chama ni to kapara. Nikech japiny ok yud duoko. Mar adek kendo mogik en ni osekao higni mang'eny nyaka ne ODM tim gimiluongo ni membership drive. Apani membership drive ma ODM otime mogik mane popular ne en mane Ababu na Mwamba Gere timo, ne nitie nying mane gimiya. Wiya lal ka to ne gitime mane gidhie counties, to gidhie constituencies, to gibedo gi drive. Mane gi recruit godo ji mondo timangoa mondo donje chama mar ODM. Tapani kose bodha hinya magigi ok timore. To bende gi kidieny manyowa ai mar counties kaka governors mane mag ODM notio counties wa. Adira nyaka wawache. Go chunji mang'eny ni to ka koro mae governor moyiere ODM. To kotiyo piny kama ber. Mae MCA moyiere ODM. To kotiyo wa maber. Bende poda bedo gi chir, gi mijingo, gi hera, gi geno e chama mar ODM. So nitie penjo mang'eny ma ODM nyaka penjore. Mbi margi to kapar. Nika Raila Odinga pod jakom ODM, party leader mar ODM. Okapar kambi mar ODM brodok piny. Tadira makende bende en nang'o. UDA bende bro yudo ji masanja. UDA bro yudo ji masanja nikech lemo magise miyo joluo mamoko. Jogi nitie jok mawinjogi. Jogi nitie jok moherogi. Jogi nitiere jok magitimo ang'o ma bende gigwelo yudhe moserikalni. Jogo ok diwegi. Ka koro chopo ni kwan ang'owa jo UDA. Nyalo bedo ni ma gin momiyo governors makaluo manyo teno jatend piny Kenya William Ruto ne owuok oko mar wacho ni gin pod gin jokanyo mag party mar ODM. To e yor chik gitiyo gi sirikal koso nang'o. Jatend piny Kenya William Ruto nyocho ya ofis mar UDA e chuny town ma Homa Bay. Ma kaka jatend piny Kenya ne oloso kaachiel kod governors ma wuok e piny luo matiyo machiegni kod sirikal mar Kenya Kwanza ma otelo kod jatend piny Kenya William Ruto ma en jatend UDA. Tunataka kupanga chama kwa taratibu mzuri. Na hakuna mtu wa chama bora kuliko mwenzake. Mimi nataka niwaulize sisi wote wale wanachama wa UDA 1136 tunataka tarehe 9 kila mtu aamukie polling center yake. Tuchague wale watakaotuongoza katika polling center. Tutawapatia taratibu ya sawasawa. This time round siwezi kukubali nipate 0.8% hapa Homa Bay. Vile Tinga alipata 21% huko kwetu, na mimi nitakujia 21% na kwenda mbele kutoka. Vile umesema, mimi kama gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM na mimi ni mtu wa baba. Lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza Orengo umekuja kufanya nini? Katiba ndiyo imesema. Uinja. Katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali national government lazima ifanye kazi na county government. Na tutaendelea na. And therefore I'm saying today that the county government of Kisumu
We are at the center of this. And we shall work closely with the national government in ensuring that this project succeeds. I'm a civil. I just want to tell you that the Constitution, as you designed and I designed when we were demonstrating for it, that Constitution envisaged a situation where the president of a nation may be of a different political party like it is today, and the governor of a county is of a different political party as it is today. But these are people's government, and for the sake of implementing the Constitution, let us create a culture of working together irrespective of our political parties and our political differences. Governor Soloso. Governor Dibed ni party mar ODM ochako longore ka sabun e piny Luo. Koso pod en hiu mar bedo gi paro makama. Governors wacho ni mtu hawezi kumwambia katiba imesema. Chiko wacho. Torengo bende nuo ni mtu hawezi kuniuliza nimekuja kufanya nini. Victor, ingeni loso banka sine je oselo moetegi odwa tieko gine kech adiri man kende mo wacho kai kumiga chiel ni ODM tuo. ODM nigi midhusi mapek malo corona. To ngonge ngat mo wacho ni maler maloyo jakom party. Manyo osetingo nyaka bade ni an gini aweyo. Honorable John Mbadi Nyang. Mano jakom mar party. Kuru hini dhani raia yani. Dani wach ni ODM gima nade. To jakom party emo yuak. Kakuru jakom ema nyalo yuak kamacha. Sama ogol giche dhoge. Kuru dhana MCA asia mani kor gwenge. Jakom. Kuru mano nyisi ni gini tuo ni ka e. Ke jakom emo se yie. Ose da dhoge to yie ni nyaka los gini. Nikech wasewacho ga pile Victor. Wawacho ni kanyange moa wawacho ni kupuke moa pi. Mowacho ni nyang tuo. To koro in ilemo dako ko idwa tamuri nyang tuo. Kora paro ni magi to gina weche lakini adiera en ni ODM tuo matue ni samagi complain e weche mag UDA gi. Ti chako kipenjo to unun kanye umbe oku register ji. To oduogie gima sini wacho ni ODM en Raila Odinga. To Raila Odinga en ODM. Ntire jomoero ODM, mantire ODM, emo miyudo ka ODM samoro ok nyal wuok ka ditimo registration kaluo. Nikech bedo ni as long as joluo podo ero jakom. To giero ODM. Nikech ODM e od jakom. Ok ni giero wajumbe mantiere gi. Kech wajumbe gi wang'eyo kwan mancha ne ogore chien kacha. Di nyocha beni ni yiero jakom kende, jakom nyiso ni wajumbe to yieruru kaka uero. To mak mane no wacho ni kikulo kang'o? Dhok ma okadwa tiyo godo biwach ni piny podo kinyi. No wacho ni kikulo ka buoch. Mondo mi kadhi kedo gi joka buoch mar siasa. Kadhi kedo gi joka tayudo ka an gi mbi moro. Mae mano miyo thoth wajumbe mantie sani no ogone gi ombulu. Mano yudo direct ticket gi. Mana diri mantie. To gini ntiere kama nogoe jopiny. Ntiere jopiny. Koro ODM nonego chak process miluongo ni reconciliation. Mar kelo jogo ma samoro ne kwan okodhinegi karata nokodhinegi maber. Nikech Victor, wasega wacho ka pile. Nitie joma pod okun olemo makoro ineno jo UDA ponogi. UDA ok kawgi nikech jogi ok ohero ODM. UDA kawgi nikech jogi okun. Gidwa nyiso ODM ni kuneno ni okan ng'ato ka to we adhi anyisu ni an ng'ato kocha. Mae momiyo jogi ok dhi UDA nohero. Victor dwa nyisi ka UDA kata kawo mana rangi mar UDA ma gidhi gi paint godo od Raila Odinga sani. Kata gidhi gi paint godo Kisumu County Assembly ma gindik ni UDA. To ka jo piny mohero Raila Odinga pod ok owacho negi. To pod en kayiem nono. Kata gidhi gi kawo Kisumu Social Hall kacha ema koro giloko log tich mar UDA. Kata giwir kamora mora gi kala mar UDA. To ka jo piny ma samoro podo ero migosi Raila Odinga.
onge impact magino biro loko. Mak mana ni en okang' makoro onego beni ODM bende dogie e lalruok. To gima nye dhiera nono, ODM ogobura kien. To gima odhiera ni gilimbe mar William Ruto manotimo ndalo ariyo ni, kata pod ok oduogo, to jo UDM ok bosechako go agoggi. Ni gin gi ji. Ni gin gi ji. Penjo sade. Ni gipenjo. Penjo sade. Ni gipenjo to wane waya office mar UDM, siem nwa uru office mar ODM. Igo agogi to wendo pod ok ogomodi. Dogini gima paro ni samoro gitemo ng'iyo. ODM no ya office gi Uasin Gishu County kata mane gweng' moro Uasin Gishu County mogi karango. Ang'eni ODM en duond bura mosebudho. Duond bura mar UDA pod wendo kore kotemo guro tiende. To en ye sirkal. Samoro be dipenjo ni niya. SG mar ODM no dhi gwenge mag Central Kenya karango matemo uso sera mar chama. Nikech chal ka gima UDA temo iko ode ne 2027. Mano to e gima gitimo. To ODM chal ka gima pod odiede wach mar ni kula no kwal 2022. E limbe mar President William Ruto, wajube mag UDA mawuok e Kenya madiere, ere tudok wach mar dongruok magen go kaluo. Mana nyaka gidhi mana kaluo. Doge magin penjo moko manyaka chande jo ODM. Chandogi emomiyo gilose. Kendo ni neno ka gilose ochunogi. Emomiyo nyaka gilose. Dongi ng'eyo slogan moro motiyoga pile. Ne ka ochuno to gilose. Koro bedo ni ne gilose nyoro tieni chandogi othung'ogi. Mak mana ni Victor gima ni kae sani kata ODM dhi yawo office Uasin Gishu Eldoret kacha. Magi wir kendo gikawo gorofa 12 giger kanyo manyien. To ka William Ruto pod jo lang'o ohero. To en kayiem nono. Nikech jo manie UDA ng'enygi nie UDA nikech William Ruto. Nikech William Ruto. Ok ni gihero UDA. Yes, ok ni gihero UDA. Kenya onge duond bura mar siasa. En dhano. En dhano. Pati en ng'a. Neko Uhuru Kenyatta owuok e telo ne gik makoro timore e Jubilee. Timore e Jubilee. Koro Victor, kata mana sama nje wayiero ndonge ODM nyocha nigi office Meru kendo pod gin godo. Ombulu no akuno maromo nade. ODM nyocha nigi koro party ma wan go kae gin mag ji giwegi. Koro koso bin ni UDA oseloro osedino kuonde bag ng'e ni gine gimbi. Koro gitemo sedo kata manyo kuonde moko ma gimedo manyo godo kura mar higa mar yiero manyien. Victor, William Ruto ok en ja siasa. William Ruto en ja siasa ma wiye bith. Mano gima nyaka yiene. Asewacho ga pile ka ni en ja siasa ma wiye bith nikech juma mokalo nja wawacho ni kopo ni Simbijeni e kom ker. Tidware. Magi midwa ni monditer ma janyuolo nyisi ni duoga ngo iduogi gini iduogi Simbijeni kwa e studio ka Victor. In kibiro idok ne janyuol ni ng'e ni Fred mobiro gi simu no to kwale. Gima janyuol nyisi ni na ori yango simu. Koro simu ne ma William oduogo godo. Koro en ja siasa mabith. Keni ng'iyo kit dhok manyo tiyo godo. No wacho ni jakom pod ok ogona ombulu. Lakini an nasegochone. Koro arito no biro gocho na 2027. Nikech koro ok odhi chung. To Victor mana koluwo dhok manyocha nwa tiyo godo juma mokalo. Ka kata juma ne ok orumo, to nwa wacho no kopo no miye Kalonzo to biro wacho ni yawa. Kopo ni jatende chai manje na arubora go kamaja. Koro mama miya ni okadhi mana lawo go dhoga. Magi weche ma ene mano wacho. Koro weche ne ka ariyo Victor. Ma jo piny nyaka ng'e. 2027 pod bor. Owacho ga pile ni joma nindo diere sani nyalo nindo tung. Ng'amo ng'eyo kata William Ruto nyalo tiyo gi Migosi Raila Odinga 2027 onge. Ng'amo ng'eyo kata Rigathi Gachagua nyalo tiyo gi Kalonzo Musyoka onge. Politics and interest. Makata William Ruto samine no biro yawo ndaragi. Ok obiro yawo ndeche gi nikech wero joluo. Kwani tinde ko fwenye ni joluo onge ndara. To nita ne deputy president for 10 years. E sirikand Jubilee. Sani ko fwenye ni nderni gionge. Ja siasa timo gimoro nekech siasa. Koro kako timo to pogore. Mai momi penjo wapenjo to wuotho nade. Nekech kata mana or bende ko biro e budho. To e ka ang usendiko basa ka usendigi ondigi ekipenjo ni amin ngani no ino miya. Ipenjo to or no wuotho nade chor ngani no chora tieno yo wuotho nade. Yuinja. Koro magi gin siasa. Koro gima duong' man ka
ni kinde kaka medo biro pod ok ong'e, lakini adiri mantiere ni ODM tuo, to tuo matueno ka ok otang' to kako medo tuo ka ok oyaw wang'e kako medo tuo ponono onyalo dhi ICU 2027 kaito 2032 inyalo yike. Ovyo je igedhi kamoro adwa tuomo motenore mna gi weche ODM ne. Ibro yudo ka nitiere confusion bende party mar ODM. Emomiyo an chalna ni gin mane governors owacho, governors ang'wen wage. Ni gin gibiro tiyo gi sirikal mamalo. Samoro ok nyagi nuona nwa jopiny. Katibo miyo gi thuolo. Ni katibo miyo gi thuolo. Ing'e ni kane upio wanda iloso Ugenya. Ugunja. To pio wanda inyoko ni William Ruto nyalo mna dhi Kaluo kokalo kuom ng'awa Raila Odinga. To ni neno ka governors to kone William Ruto ni warwaki saya midwaro timo ang'owa midwa biro. Kata wantie kata waonge. To pio wandai ma en jatelo mar kweth manoke od bura to kone William Ruto biro nyalo biro mna through Jakom. Nyisi ni nitiere tuomruok more tok tent e weche mane governors gi wacho. Ni chal ka gima nyo kone gi kata nyitemo kone gi ni ooyo wan kaka ODM okwayango William Ruto kaka jatend piny unudhio mang'o kuro. To gibende ginyono ni ooyo wan kaka governors moyier wan e kom chiko yienwa nyaka watigi jatend piny. So mane makelo gik mimiyo koro Fred wacho ni ODM tuo nikech japiny maneno to koni to siaya waka Raila Odinga wuoke. To Raila Odinga kono koyango jatend piny Kenya. To James Bob Agri orengo to rwake mokone ni anytime. Feel free. These are your people. To kara ochung' nade. Ineno. So magi gik ma ODM onego bedie gi bura mondo giwinjre. Mondo giwach ni wan kaka jo ODM magi position miyo japiny bedo gi yot to miyo japiny bedo ni mai party manigi mwelekeo. Nikech kaka ineno kata Nyando MP ne onge kani ya Kabonyo Kanyagwal tadira makende en ni ka gino chako tich to japiny dhir ng'a mondo manyne tich Jumbe odhir Jared Okello. Ting'eni ka Jared Okello nye onge sama nye ya ugini to teko mane modhi gudo kwa tich gima no onge to ma yawe constituency ne monego beto kodi to wacho ni anta ja ODM lakini ma eto serikal okelo kendo timang'o ber. Jo protocol mar president be no reach out to these MPs. An gi pacha tapani jogi norwakte. Nikech okapari ni digwel senator tigwelo governor tigwelo MCAs tiwe MP. Nikech jo protocol mar serikal ok gin jo siasa gigwelo jite. Gigwelo jite. So aparo ni wajumbe wage nogwelge to nikech nitiere that conflict ma ikia ni kadhi tibro luonga na ndhoga kadhi tibro wach na we ODM bro chalo nade mane mapane notimo. Koro wang jo piny oket kuom governors gi ODM ni biro kaune governors gi okang koso dhi bedo nade. Machiegni ni bende ok bi buoga ka wajumbe ochako endere ni have governors koro ndhogo Raila Odinga nikech ne gidhi koni magiloso gi jatend piny magigombaka magirwake magikune otimang'o uchako duog kendo ka en gi chenro momoko mag ndongruok. Weche thoth nyakwana mga juang' sa manok sa 4 mar okinyi makawuono jowa mawinjo kokalo kuom Ramogi FM weche manyien lak sa 4 mar okinyi ka gin mago ma bende waluwo e odiochieng' mano makawuono. Mopogore kod mano nyalo bedo ni awayo ochako jogore gi lak ma lure koda yuayo tol ronde kaka dhaduo lo kete e kijatan piny Kenya William Ruto ka achiel kod jalupne Rigathi Gachagua e wach mar bedo ni sirkal chalo kambi. Ma kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noloso nyakora Ramogi. Na watu wa Nyanza mimi nataka niwaeleze mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru. Na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa. Tunataka kuhakikisha kwamba Kenya ni moja na tutaungana sisi wote kama viongozi ndio Kenya iweze kusonga mbele. It is primitive and backwards
for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right, that is not correct, and I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation. Mnajua ndio custodian ya shares yenu. Mimi ndio niko hapo. Now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government. I have no apology at all. And if that can bring a problem, so be it. So be it. Okabe kwa ngwono ewi chung mara ni sirikal en kambi kendo poke me wanajo mane otio matek mar kero sirikal ni loch. Okabe kwa ngwono mora mora jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okaw chung mare to ken mokwongo nyocha ka ene gwenge mag Meru no chako nuoye kendo jatende ka loso e gwenge mag Siaya County esa chiepo mar level 4 hospital manyien migero no wacho ni it's primitive and backward. Marang moro mi ng'ato para ne sirkal ne nigi jomoko nigi joge nigi jokanyo mage gik moko ariyo vyoje mana mapiyo piyo mokwongo William Ruto go kwano ma 2027. Okay. Rigathi Gachagua podo moko e kura mar 2022. Nikech podo mit ne podo more. Ni nyal paro ka koro ne gibete higa chiel mar office tapani nitie jasiasa moro manoko ni koro nego wachak tiyo ne jopiny. Ne en Silvanus Osoro. Ma weche mag shareholding yo nego awe. Rigathi Gachagua gimomiyo moko kanyo nikech oonge gadiera ka 2027 podi bro gwele komo gwele no. Mana dira makende. William Ruto ong'eyo maber ni kura mane oyombo go mane IBC orando go Raila ne en kura 230 kende. Matin malich. Gima William Ruto temo timo en ni otemo choko jo Kenya mang'eny mondo kodhie yiero kapono oyombo to yombe kata gi $1,000,000 moro. Rigathi Gachagua pod temo consolidate Mount Kenya mondo wache ni wawuotho gi Mount Kenya ni wawuotho kama. Pod ene 2027 2022 to William Ruto wiyo sete mang'o kwanyo mbele 2027 emomiyo Rigathi Gachagua nyalo chopo 2027 ka koro en okone ni wuora in the man Senate Manyeri. Governor Manyeri osetiyo tamareyo bidhi chung governor Manyeri. Kwano makoro wagoni otimang'owa ohingi. Emomiyo nyako go kore kama. To mar adek mogik mabendo mago dhoga. Wan jo press wan no kwa wacho ni it is primitive. Jatende mano wacho ni primitive. Wan koro yaw kodwa lwenye. Oyaw kodwa lwenye nango. Ong'e maber kuma lwenye nitie, odhi orakre gi jatende ko wuoyi moromo. Ochima jatende ter. Hangover ma 2022 podo makore gi ji kaka JB wache. Victor, wach ne jowinjo marwa ne kichingane kizungu kubwa bisa moro ka. Ni ngama primitive gi ngama backward. En ngama chalo nade. En ngat ma oming to kende ngama wiyo moko. Ngama pumbu. Ngama pumbu. Kendo ngama wiyo moko. Oro president to mano do William Ruto ema wacho. William Ruto wacho ni jalop ne wiyo moko. Kendo wacho ni jalop ne oming. Gima ne kae nango Victor jogi laro ngate ngato yo ngate koni ngato be yo ngate koni koro sani ingeni e yo ngate ka ji ariyo ni ngate to ngato yuaye ko chomo koni ngato yuaye ko chomo koni koro dier gi ka tiende ni gima senior wacho en ni William Ruto already goyo kwan na 2027 ko oonge gi Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua to pod mor gi ilo mar bedo ni en deputy president cha podo omake ochalo rawuok momiri ngi chogo to gweno koro samina no gweno to ngacha to ready yango diel kucho koro William Ruto en jasiasa mariek emo mine no wacho ni mangini wabiro goyo mbaka no kinde mabiro nekech sa ni ponono William Ruto
ogwetho oko Rigathi Gachagua 2027 to en ng'a gi ng'a monyalo kelo. To nitiere gima senior owacho kanyo maler kabisa ni oneno William Ruto neno ka Rigathi Gachagua neno ka okochuno okone ahinya konyalo bedo jalup jatend piny kendo nikech ing'eni kata kaka nomiye gini nitie gwandruok mang'eny ka jomoko ne paro ni Kindiki ema noromo. To bende kata king'iyo gi kit wach mowacho nikech ka jatendi ema wacho ni wiyi omoko gi gima e dhogi tiwinjo ka nikech ok onyal duoko William directly tembo duoko mowacho na onge apology ok anyal kwa ng'uono kuom gima nawacho. To kamae bende kaka nochakore e kind William Guru negi wacho ni kindwa ber kendo gima nyalo pogowa onge but gi kaka senior biro koni ni gik matimore e bwo pasia asa moro moko ok nyalo wacho kuonde gi bor iwacho ni bor korie koro gima ni ka en ni jogi ok nere wang' gi wang' to kaka gini medore kaka ndalo medo dhi e kaka wabiro ng'iyo nto bedo ni ok ginere wang' gi wang' ni ere ng'ama dhi hinyore ahinya. Rigathi Gachagua odich gi neno ni odwa bedo kingpin mar Mount Kenya emomiyo iwinjo kowacho nodhi manyo Uhuru Kenyatta to Uhuru Kenyatta mowuoye cha to ng'eyo ni kuom sani ok rom wang' gi wang' gi William koro otemo sungone ni kata kopo nodhi marach wan kaka joka ng'ato pod wan gi ng'ato nyalo dok ire mabe ine mane miyo wawe to William bende samineno kobiro ka luoti neno ka kineno owuoyo no ineno ka kiwinjo wuoyo to bende jakom ne owuoyo mane wach sondo lakini ok owuoyo nang'o ok owuoyo marach e wi William kuno gimoro amora nyalore e siasa. Erokamano. Wach bari mogik senior. Erokamano. Ing'eni bende nyaka wadhi Bondo. Ing'eni ka jatend piny bire gweng'u to awuod Bondo malich kama nyaka bedie. Erokamano. Sirikal nie gweng'. Nyaka waring wadhi Bondo. Erokamano. An mara en mna kwayo ne senator mara. Atawo Nyakoga. Buru Kogenga. Youth leader nyathi kich. Hawi maber. Atawo Nyakoga rwako higni 80. Oh, happy birthday. To koro nyasi bro bedo. Okay. Kwayo na makende en ni jogo duto mohero Buru Kodinga. Manogone kura mae county Masiaya. Ka ng'ato nyalo pidho yien aboro. Aboro kende nikech king'iyo forest cover mar Siaya wane piny mogik Kenya ka. Wanyalo konyo. Koro en kwayo na ni johera duto mag senator mara Dr. Oburu Oginga kidwa kwayo ne hawi maber mar nyuol ne chopo higni 80 to yie ipidhe yien aboro to kalweti ber to pidhe 80. An one of jok mapango chenro luongo ni Ogeda abro tudora kodgi abro golo na gimoro matin mondo wanyiewe yien 80 mondo water kanyo mondo senator opidhi kaka mar jochenro mar kaka wanene watero ne yien 80. Erokamano Fred. Aparo ni senior osetieke kech walaore gi san mondo wadhi Bondo kikre gi joketa kar sup kanyo mondo wakikre kodgi ka ginene ka sapogo dhi marach to wakwa gini bende ging'i jo Nairobi maber tima jo Kisumu timo ka jo Kisumu nyaka waluor Nairobi ka bwana nyinge lach. Koro aparo ni mogik Victor bedo ni namukwe kendo wi namukwe okowulo ni nyang'onge namno. Erokamano. Nyakwara Mkajwang'. Mane yo moyiedhi matieko chenro maka kawanene okinyi maka wuoro wiki kwiri kaka sini osewacho wabro dhi nyime kod menyo ni kaka limbe ma jatend piny Kenya William Ruto rumo kawuono e gwenge ma Kaluo kaachiel kod chenro mopogore ma bende en go. Ka kamano riti ma kawuono ng'wono ma Nyasaye mar bed kodi kaka sini owacho en ni higni 80 nyaka ne nyuol senator mare ma Siaya tarik 15 dwe mar 10 ema thothne bedo ga birthday mare pidhe uro yien nikech yien e wadu biro bedo rapar kaka pile e chenro ma kaka wanene waje weche mag alwora mar riti ma kawuono. Nyinga en Victor Tino Makaji Mbaka Romo biro bang' kinde manok kende. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai.
Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Haleluya, pak Yesu. Iluonga ni Christine Otieno, kata kihero Yesu nyale. Ponono ni hero wendni, idwa keti kaskisa timari kuom ng'wono mar Nyasaye. Bonyeza *812*784#. To parni yani Ramogi TV en od jower duto te. Nyasaye ogwedhi, oting'i malo. Undana yiki pia. Onge kuma heli ndiye. Wane modhi dare odni sani. Tango momi ini duogo ki odni. To ango momi idwa dar. Saraba kweri kikitema. Oh, ina. Nunua KPLC tokens. Undana yiki pia. Onge kuma heli ndiye. Wane modhi dare odni sani. Tango momi ini duogo ki odni. To ango momi idwa dar. Saraba kweri kikitema. Oh, ina. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nyakora Mugejong en dakika 20 tok saa 4 mar okinyi kamora mora maintiere mana kaka ineno wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo. Okinyi makawuono Nyakora Mugejong wang'eni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono otieko limbe mare mar odiochienge 4 e gwenge makaluo. Nodhi kanye kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori, kawuono bro bede kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Siaya. Kama bende nitiere chenro mopogore opogore ma bende bro bedo kosidho ayanga e limbe mare mar odiochienge 4 ma bende osebedo kotimo e gwenge go mag Luo Nyanza. Nyaka sani nitiere projects mopogore opogore ma bende waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto timo kata koyango e kuondego ma bende oselimo. Ka bende wacho ni limbe mare hie e gwengo mag Nyanza ne en mar chwalo weche mag dongruok ne jo Kenya duto, kalore ni en kaka jatend piny Kenya entiere kod ting' maduong' mar riwo wi jo Kenya duto kanyakla. Kata kamano e kinde ma magi duto timore nitiere weche moko ma wachore ni nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto temo soko tiende e gwengego mag Luo Nyanza, hinya te gwengego mong'ere kaka stronghold mar kwith mar Azimio la Umoja. Te kinde mag limbe makama en limbe mar wechego mag siasa kose limbego mag wechego mag dongruok. Mane momiyo kinyi makawuono mane mbaka ma pod wadwa medo goyo kod wendo na mantiere gode studio kinyi makawuono mar mondo mi wane ni nyaka sani kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto, mage modhi makare to mage mok nodhi e yo makare. Antiere kae kod Meshak Odede en janon weche mag siasa machiegna hinya. Meshak e studio mar okinyi makawuono chieo nade? Chieo maber Joyce. Erokamano kuom rwaka kendo e studio mar Ramogi. Erokamano machiegna hinya. Ero. Nyakora Mugejong in bende kamora mora mineno okinyi makawuono inyalo chwalo nwa pachi kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mag Luo Nyanza, mano county ma Kisumu, Migori, Homa Bay kaachiel kod Siaya. Inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok ma en 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile. Ramogi TV mbui marwa mar X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwa chako tuak marwa Meshak Odede, jatend piny Kenya William Ruto kochakore chieng' tich abich mano juma mokalo, mano on Friday nochako limbe mare e counties mag Luo Nyanza. Nyaka sani inyalo wacho ni mage manodhi e yo makare kod mage moko dhi e yo makare. Wachak gi mago manodhi e yo makare kaluwore kod limbe makamano kapok wadhi e maricho. Erokamano Joyce. Aparo ni largely limbe mar President William Ruto e gwenge makaluo osebedo marach nikech nyo kwa expect ni mondo rach moko wuogie nikech ma en ng'ama koro president mar piny to obiro limo bath piny koma oganda mang'eny modakie gin jo onagi kata joluo. Nyo waneno ka orwake gi governors makaluo kochakore Siaya, Jim Orengo nyaka Migori, Ochilo Wuonayako. Aparo ni ne gikete ma obidhore kapok kata
president ochopo kanyo, nyogi temo wacho, aparo ni nyogi temo insist mondo kik wach siasa mang'eny bedie, nikech ging'e ni kogik e weche siasa to gwenge ma Kaluo opogore completely gi paro mag jo UDA. Koro nyogi temo insist kinyalo paro chien kanyo sama nyo iundo limbeni. Nyogi temo matek kabisa, kendo jo telo ma Kaluo manie sirikal nyo temo kete ayanga kinde ka kinde, thuolo moro amora matin mane giyudo mar wuoyo gi jopiny, nyogi insist ni gini en limbe moluwore gi weche mag dongruok, onge siasa iye, nikech ne ging'e ni ka en siasa to kamoro pogruok e paro duong' e kind od bura mar UDA kata Kenya Kwanza to gi jo Azimio, to ging'eyo ni pinje mag Luo ng'eny ji gin jo Azimio, koro kanyo gitemo kete siasa kata matin to nyok nyal timore, but gitimo maber nikech nyogi insist ni gini en limbe moluwore gi weche mag dongruok kendo onge wach siasa iye. Omiyo rais bende kanodhi to ni neno tone, language, everything opogore gi kako wuoyo e gwenge mamoko. Nitie gwenge moko ma Karuto nitie to idipar ni kuno onge jotelo. To Kaluo nya neno kodhie maber, omiyo nya wacho ni osiepena moko dongi neno ber bedo thuon kata ber keto goro lain e kind kaka ng'ato nyalo adresi gi kako adres jomoko. Jatelo maduong' e piny Kenya William Ruto odhi e Luo Nyanza kendo adres ji e yo maber koa Siaya nyaka malo kendo kawuono dok, omiyo jopiny bende moro kaneno ka jopiny nigi ng'ur mang'eny. So an paro ni ng'eny ne en ber kuom weche mag maendeleo. Ok apar ni nitie gima nyien ahinya ma owuok manyopo donge, nikech ng'eny gika gin gik manyose chaki, to koro ber mantie mwanyalo wacho en niya, otemo confirm ne jopiny kata jo Kenya modak e gwenge mag Kaluo ni gigi obro timogi kata obedo ni nochak gi sirikal machien manyokalo. Rach madiwuogi kata gik ma wachich go kaka joma nono weche gi e yo matut en ni samoro koro kaka nyo wadhi kar pidho rech manyogi dhi e Kisumu, Kabonyo, Kanyagwal. En paro maber kendo en gima lich. To nonro ma iye to wacho ni e seche gieki waseyudo omenda manyalo romo $1 billion pesa ma Kenya kowuok e sirikal mar Hungary monengo bed ni dhi e project no. To project no nengo kaw $2 billion, to nitie $1 billion monengo bed ni chulo gi sirikand Kenya. To kata kamano e budget ni waonge gi pesa no. Koro gima wanyalo wacho ni jopiny ka ok owinjo magi yo matut to ginyalo bedo gi geno mamalo moyombo gima nyalore e hig omenda ma wantie ni. So onengo jopiny ong'e ni e hig omenda ma wantie ni unless ni nitie gima chielo motimore ka gir kiragi, but sani wanyalo mana yudo omenda mar jo Hungary cha ema nyalo tiyo, to nyaka bed ni wabunge wa especially ma wuotho State House pile ka odhiyo ensure ni koro omenda mar sirikal ma Kenya oketi hik omenda mabiro mondo billion machielo no yudre wachno, nikech wach fingerlings no to bro boost kendo bro konyo ohala mar rech e pinje e gwenge ma Nyanza kendo Kenya te e yo mamalo ahinya. Atilero kanyo makare ahinya, to kinde mabende magi duto na timore ne wanno ka kweth mar ODM bende ne gintiere e iko mano mar wuona speaker, mano mar od bura ma Kisumu. Kata chande bende ne giwacho ni limbe makamano ni onge kaka jatend piny Kenya William Ruto nyalo soko tiende Kaluo Nyanza. Nyalo bedo ni ponono kwang'iyo limbe ma jatend piny Kenya otimo ndalo 4 e gwenge mag Luo Nyanza, bende ponono onyalo miyo jo Luo Nyanza olok sir margi ne duond bura mar siasa magisebedo ka gisiro. Erokamano Joyce, ing'eni siasa en siasa, mana kaka iwinjo waluonge no. Kata bed mana ni pinje ma Kaluo nigi sir maduong' ahinya kuom od bura mar ODM ka achiel gi riwruok maduong' mar Azimio, to ok nyis ni ok ginyal lokore. Dipo mana ka chieng' moro gilokore. E gwenge ma Mount Kenya nolokore. To ne William Ruto chako mana matin kodhi kinyo chako duogo Rucho duogo, to ma en gombo mar jasiasa moro amora. So jowa to ne ni eliel na neno Honorable Rosa Buyugi gi Deputy Governor ma Kisumu Willy gini kawuoyo. Gin bende gin josiasa kendo demokrasia margi oyiene gi wuoyo. Gima timore ni bedo ni gin josiasa nyaka gin bende gibed gi chich
ka jatend piny kata president obiro to odonjo kona ma nigi sir maduong' kuom ODM kendo ya ofis mar UDA neno ka nyogi dhi gi ya ofis mar UDA aparo ni Gwase Suba South mano Homa Bay Homa Bay County so gik makamagi nyaka jo ODM ng'i maneni to en adier ya ofis to krach but en ginyalo ng'iyo ma gibed gi chich ni koso dipo ni piny osedhi to eseche mwuoyo ni to piny pok odhi kamoro amora kata ofis no onge gi jok malich mabro betie kata gimo bro timo malich onge en mana ni nikech jogi te ni e siasa kata mana jakom kade ne ni e telo to owuothe pinje mamoko e gwenge mamoko mane ok omiye sir yiero dino gombo bedo ni oywa jogo kendo ket ofis mar ODM kuondego mondo o recruit members kata community no odonji e sirikande so gima ne William Ruto timo en gima ng'ata nyalo timo kane ni e power to jowa to nyaka chichi nikech ODM nigi sir maduong' e Luo Nyanza to ginyalo bet maluor ka giwinjo ni jo Luo Nyanza nyalo wuok tiparo na ng'oma kono no kelo luoro makama luoro makama en personal interest nyaka nene nikech kata ka ne mane an mjumbe to awinjo ni gwenga no yiera gi party mar ODM to gwenga koro nitie ofis mar UDA kendo ji pongo the office no nyiso ni kopo ni yiero chopo 2027 samoro bro chuna ni awuoge ODM to samoro ahero ODM so chuno ni nyaka gibed gi wasiwasi kata gibende nyaka gidog chien aneno ka ng'ane owuoyo motegno Rosa Buyu mjumbe achiel kuom wajumbe magwa mamwalo ni samoro nitie jowa makoro ok loyon nyiso ni kata gin bende ging'iyo iot giyudo gineno ni tabu moko nitiere iot ka so okane ka en gima out of order mondo mine William Ruto ya office but teka ni jakom pod nitiere ODM kendo ODM pod nigi mpangilio mage ok bibedo mayot ne UDA donjo kanyo mayud mana kaka William Ruto bende gi backyard ne ok inyalo wacho ni kawuono ODM nyalo dhi Sugoi mayud backing kata sir malong'o mowinjore kaka chama maduong so mago to gina gik matimore here and there lakini ok bi change pat jopiny bigen ni kinde ma giduto timore kata kinde ma bende Rosa Buyu gini ne gintiere kata e iko kacha no wacho ni tuma tuya ODM ni ok giyango jotend duon bura mag ODM manitiere gwenge ODM onego be ni keto odgi e yo machalo nade mar mondo mi kata Ruto ono singo kendo no bro dok limbe e gwenge mag Nyanza wange ni pod odong kod higni mathoth e telo pod wantiere ma e hike mar 2 pod entiere kod higa mar 3 4 kachiel kod higa mar 5 pono no ODM onego be ni loso gi yo machalo nade mondo kata pono no limbe machielo kodhi to koro kik gibed kod luoro magintiere godo ni kodhi kucha to dhi duonwa pi onge sasa maluoro ok bibet ka president matiyo onge kata gigo tim te gigo to nengo tim ok watamre ni gigo kik tim gigo nengo tim kendo gin suggestions maber but kata tim gi mabed maber kata mana William Ruto sani ok nyal bedo maonge luoro kopo ni jakom Raila Amolo Odinga dichok joge sani e yo motegno to wuotho ka gi kacha e gwenge mag holo mar Okak pile kendo en kadine jakom ni e power onge ng'ama ok nya bedo maluor nyaka gichiji ni ta ang'o matimore e gwenge mekwagi so namba 1 ODM nigi tabu mang'eny to tabu mag ODM go nyiso ni ODM osedak aming'a mana kaka wago mbaka kapok wadonje set ni jaduong' biro nyisi ni asedak ndalo mang'eny kuom mana aseneno weche mang'eny nyiso ni chandruok mosekale ng'eny to gik ma ong'eyo bende ng'eny moingo ng'ama tin kata rawera ma pod yom nyiso ni ODM bende ok dipim gi UDA ang'e ni ji mang'eny gomboga ni mondo pim od bura mar UDA gi ODM kagi wacho ni UDA ber nikech magi macha UDA chalo nyathi makidoro so ndalo mosedake tin omiyo weche moseneno be tin nyiso ni challenges mosebedo go bende tin to ODM osebet mang'eny koa 205 nyaka kawuono gin higni malawo 20 kata 20 gi wiye
gik ma ODM osekale ng'eny, omiyo challenges ma ODM ni godo bende nyaka bed mang'eny. Ok dang' wa expect ni ODM obed maonge challenges. ODM nyaka bed gi challenges. To kata UDA nigi challenges gi, en mana ni en ot manyien kendo pod gi romo gichalo jok ma kokawre manyien. So sama pod ukawru manyien, nitie kita moko ma pod ikia, nitie kiti moko ma samoro pok igolo. So wamigi uru time to gibiro mana chalo kama, nikech waseneno od buragi kabiro kendo kalo. UDA nyaka bet maber ne ji sani, nikech kata an ema sani awuok e studio ka lando ni an adwa donjo e UDA kendo koro an awe ODM. Nyaka gibi girwaka gi nyiero, nyaka gibi gi ng'iya gi mbola, nyaka miya gik madwaro mondo awinj maber, mondo abed mokue. To mano ok bi nyiso ni e UDA kanyo onge problem. UDA nigi problem ne kase bang'e kasebedo ma giseng'iyo koda, to wabiro chako yware, nikech wabiro chako yudo ka interest koro pogore, adwaro kama, in idwaro kama, ng'ama chielo dwaro kama. So ODM en mana party mosemachua, emomiyo problems mane iye nenore ni ng'eny moingo party mora mora. To mano ok ane konego bed ni buogo ji. Party mora mora mosebedo higni ma ODM osebedo, biro bedo gi the same problems ma ODM osebedo. Ato nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto osingo mar chwalo kata dongruoge mamoko ahinya te gweng'go mag Luo Nyanza. To bende gin gigo mamulo ngima jopiny adiera mabiro konyo jopiny e yo makare, ma ok ni jopiny biro wacho ni yes nobiro limbe oyawna kata kar rech kaka Bonyo Kanyagwal, to onge gimoro amora mabiro konyo godo jopiny. Gik manyo wuoye e weche mag maendeleo to nyaka wayie ni gin gik mamulo ngima jopiny. Migori kanyo wawacho wach pur mar jopur mar niang'. Pur mar niang'. Wan wadongo e pur mar niang'. Wadongo ka seche moko niang' ne gima nwanyalo muodo to wadok e skul nikech niang' ne ng'eny. To kineno tukwa kata ka nyithindo ne gin tuk chwelo tichwe tinga, nikech mage gik midongo kineno, nikech tingni kalo sate kawo mo niang', to niang' no e gima jonyuolwa yudogo pesa. So okapne ka en wach marach gima nyo giwacho gi jopur. Sana wach moro achiel ma kapo ni jowa manie telo kata wajumbe magwa nyalo luwo mano matimre, to jopiny biro bedo gi kwe kendo gi mor mang'eny. Nikech nyo giwacho ni sirikal mamalo ose ka golo gope te manyo kembe mag pur mag rego sukari ni godo. To mano nyo pod ni e kind sirikal mamalo gi kambi. To koro iwacho ni to jopur niang' manyo ose kawo tiang' gi mose reg sukari mo usi to koyudo pesa. Gito giyudo pesa ginang'o. To na wawinjo ka president wacho ni adieri wach no to nyako ng'i kendo paro ni kapok ochopo Disemba to nengo bed ni oseyud kaka Sony peke yake nigi gop jopur 860,000, aparo ni gi 65. Ka onyalo yudo 860,000 gi wiyegi mo mi Sony o make sure ni Sony ochulo jopur te, to mano en gima loko ngima jopiny, nikech mano biro kelo jopur e bedo gi gombo mar pur, kendo gibiro kelo jopur e bedo gi pesa e ofukegi manyalo chulo weche ma opogore kata ka gin gi bills mag osiptende kata puonjo nyithindegi kaachiel gi keto ngimagi e yo makare. Nya winjo ka gichak giwacho weche mamoko machalo wang' yore mamwalo kono. Osiptal ma Uriri nya neno ka owach ne ahinya kata bedo ni mago bedo default. To gimulo ngima jopiny, nikech kopo ni osiptal kata gole level 2 modhi e level 4, nyiso ni koro onyalo timo thieth moko manyo onyalo timo chien kanyo. Nyiso ni japiny manyo onengo bed ni ringo dhi kata nyaka Migori town koro nyalo yudo thieth e gweng' mwalo kono. Mago e gik mamulo ngima jopiny. So in short, kata mana wang' yore manyo owacho e Homa Bay County, yore manyocho sechaki kaka ring road moluwo dho nam kowuok Mbita, Sindo kadhi Magunga nyaka Sori. Mago gin gik mamiyo jopiny bedo gi yot e timo ohala e kindgi giwegi piny kanyo, kata joma lupogo. Wachak waneno ka iwacho weche mag pi
kuonde mopogore opogore kata i Kanyamkago kanyo. Wach rech mwawacho ni kaginyalo keto fingerlings go mang'eny to nyiso ni gibro restock Lake Victoria, kendo Lake Victoria bro bedo gi rech mang'eny, to mano nyiso ni jolupo bro wuok gi rech mang'eny e kinde ma mago setimore. So magi gin gik mamulo ngima jopiny, kendo mago to achiel kuom gik monego bed notimo kaka ng'at motelo ne sirikal masani. Hade nasoma nemo kuom ote mabende joneno wa orono kinyi makawuono Nyakwar Ramogi Jwang. Anyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote paro moramora kokale namba mar 330 kata Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Kinyalo mana ketnwa ote makamago wasom achiel kachiel. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa kokale Facebook kacha. Vincent Kajomo wachoneno waka entiere Gemrai sublocation in North Nyakach Ward, Nyakach sub-county. Wachoni Ruto have a lot of propaganda. We need permanent solutions for Sondu. We need peace in Nyakach sub-county. Ero kamana inya kuom ote makamano. Ote machielo mano Meshak Shadrack Abednego. Wachoni ne bernde limbe Ruto ogoyo jo ODM giambololo. Aya mano pach janeno marwa Jerry Mnyambere bende wacho ni wan limbe ne okobadhowa oduok nengo gik moko piny. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni joluo otemo nyiso maturity kabisa, mano ber sani Kenya go kang kendo keto political maturity. Sani kisomo dalili chalma limbe ni okomoro Gachagua kendo nyalo kata kelo pogruok e kindgi. Gachagua en leader manyiego mapeka, miyo kata chia mar tije ok nyal neno. His state position doesn't allow him to engage in cheap regional power bargaining. Mago tije governors kod MCAs. Wacho ni anuoyo ni janyiego mathoth njaoga tije owuon kabisa. Mano ote mar Engineer Lazaro. Vitalis Ochieng wood game karariu bede wacho ni adich jomaneno berne gidongruok ne opimnwa kaka kuonde mane ole dongruoge nego an okanyal wacho nikech singo poko chopo kare. Mano ote machielo mar Abdalla wacho ni an Abdalla mar Katito amor gi limbe ker nikech okelo nwa dongruok. Jatoko okogeno jatoko okgone koko koro ng'amen jatoko mano jatend piny Kenya i jatoko kosen ng'a kata kamago. Mago mana ote mabende joneno magwa chwalono kinyi makawuono kokale yorewa mag tudruok. Obed namba wa mar 330 kachiel kod Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Odede anno ka thuolo marwa dhi mapiyo ahinya, kata kamano kapok jatend piny Kenya William Ruto nochako limbe mare counties go makaluo nwantiere kanyo kod wach malit ahinya mabende nonro kotimore Sondu. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto bende noloso e wach makamano. Wach mar Sondu ma waneno kinde ka kinde bende paro ni jatend piny Kenya William Ruto ose address e yo makare manyalo keto kwe e tong' mano mar county ma Kisumu kod county ma Kericho. Erokamano Joyce, adieri makende ni wach mar Sondu to Ruto ne time PR, ne en public relations, nikech nong'e ni en e gwenge mag Nyanza, nong'e ni en e gwenge mag Joluo, kendo ok nonyal wuoyo mopogore gi kaka owuono. But chunya maiye to nyisa ni wach mar Sondu pod ok owuoye kata onge gima gisetime mowinjore ne tim. Namba achiel, nyaka samwa wuoyeni pok sirikal owuok oko mowacho ne jo Kenya ni chutho ang'o manotimore Sondu, ang'o manokelo dhaw ma Sondu. Pod wan gi rumors ka Senator Aaron Cheriot, senator ma Kericho, owuok to dhi wacho meke, Kithure wacho meke, ng'at machielo be wacho meke, rais bende wacho mage. Pok jo Kenya, pok wawacho, pok wabedo gi dhok achiel ma ji te oyiego niya adieri en niya dhaw ma Sondu mae gima nyokele. Pok wang'eyo. To sama ok wang'eyo, dakteche mantie bro nyisi ni sama ok ing'eyo kos mar tuo ok inyal thiedho tuono nikech ikia gima ithiedho in the first place. So pok wawacho wach Sondu e yo maler kaka jo Kenya, pok William Ruto address wach Sondu e yo maler, nikech kata mana joge manie Luo Nyanza, jo tendwa ma nie sirikal e Luo Nyanza
pod shy away from wacho wach sondu, moko bende pod nitiere madwa timo kod wach sondu siasa. Adieri mantie en ni one life is too much to lose. Jomose wito ngimagi kata gibed jo Kalenjin modak e kind e boda masondu kata gibed joluo, ok onego bed ni ng'ato wito ngimane e yo manono kamano. So wach sondu pok rais owacho yo maler, wach sondu pok sirikal owacho otime gimoro maneno wach sondu, nikech nitiere a bit of it ma bende nyalo tuomo wach weche mag revenue. Iwinjo ni e sondu according to jotelo moko, iwinjo ni e sondu gipogo kendo according to Aaron Cheriot, ma en senator ma Kericho, wacho gi dhoge e mbele cameras ni 80% mar sondu town ni e Kericho kendo gisebedo ka gichoko revenue kanyo. To mano kapar ni e position mar governor ma Kisumu, Anyang' Nyong'o gi jotelo mani e Luo Nyanza. So nyiso ni number 1 wach sondu among many others and gima Kisungu luongo, dho ngere luongo na tip of the iceberg. Nyiso ni e borders magwa mopogo kabinde mopogore opogore pod bro bedo gi lwenjegi kuom weche mag solo suru. Manyiso ni weche madhi nyime Bomaska onengo gi harakisha mondo gitieki, mondo wayud one common way mitimogo boundary delimitation, mondo wuoyangre lela ni to en kanye mar sondu mani e Kericho to en kanye mar sondu mani e Kisumu. Nikech sani chal ni jo Kisumu wacho ni sondu gi ka, to jo Kericho be wacho ni sondu gi koni. So nyiso ni Kericho gi koni, Kisumu gi kocha. Koro nyiso ni wagwenyore paro. To ma en gima pok obedo addressed malong'o. So nyiso ni number 1 wabed gi boundary delimitation malong'o ma koro pogo elela ni mae kama Kisumu kaunti ogike e sondu, to mae kama Kericho kaunti ogike. Adani mak parono gi kanyo odede kalore ne mbaka romo. Watudore kod jofwambo magwa mondo wawinjane ni to giluwo nwang'o kama gintiere okinyi makawuono. Gi thuolo ni adonwa dhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Migori. Watudore kod jafwambo marwa mano Jo Juma ka intiere kaunti ma Migori. Jo Juma, ichiw nade kaunti ma Migori okinyi makawuono? Inyalo nyisowa ne itudori kodwa ka intiere kanye. Kalone odiochieng' makawuono ang'eyo ni luonwa chenro no mar pogo kompyuta e skunde mopogore opogore e kaunti ma Migori kono. Juma. Erokamano wawinji makare kwa wuoyo kuok e skund nyirino mar Nyabisawa, sub county no ma Sunais. En kama bende kinyalo ng'iyo toka kanyo nitie jopuonjre bende nyaka sani koro osebedo piny ka. Gima duong' mokelo gi kae en tiruok no ma ong'ere kaka fawe ma okelo chendogo mag computers, ma achiel kuom mago mokel ma siro chendogo mag lony manyasani e skund. Wang'eyo ni piny owacho osebedo ka jiwo chendogo mag lony manyasani. Kameruogo moko mag piny owacho kaka fawe bende gin mago mosewuok oko mar siro chenro machal koda magi e kaunti ma Migori. Antie koda pisa matie ruogni, wadwa ng'eyo ni to nyaka sama wuoye ni ang'o miyo gikawo okang' machal koda mae, to chenro mag somo e yo manyasani chal nade skunde to ahinya e kaunti ma Migori. Adwa ni chori kamatin, adwa ni chak na gi nyingi to koni tiende ruok mane, to ang'o miyo ukawo okang' mar kelo computers e skunde? Erokamano, nyinga en Evelyn Ojwang', an coordinator mar Migori County e migawo miluongo ni Fawe Kenya. Fawe Kenya noneno ni ka COVID nochakore, COVID-19, nyithindwa mang'eny nomako iye ka ok giikore nikech ne gibet dala diere mang'eny. Koro ne waparo ni mondo wang'i kaka wanyalo konyo nyithindogi, mondo jogo manosemako ich mondo wang'i kaka gidok e skul. To mago mapok omako ich mondo wamed puonjore ng'eyo mang'eny, wamed gi rieko kaka ginyalo wuok e adolescent ka gidhi kaka the youth. Emomiyo ne waparo ni mondo wabi e skundegi kaka Migori kae watiyo gi skunde 8 ma en Masara, en Nyabisawa, en Sagenya Primary, St Mary's Mabera Girls, Maeta Mix Secondary, Kuoyo Kodalo, Owira Koko to gi Kudho Primary. Magi duto yudore e Migori County. Koro wakelo computers gi ne skundegi, wadhi chiwo computers adek ne skundegi mondo mi wadhi mbele kendo gibed kaka lony masani en ni piny odhi digital. Mane gima kata president wadwaro. Koro wakelo computers gi mondo konygi. E skundegi wayiero nyithindo 55 ma wantie gi club miluongo ni Tuseme Club. Koro Tuseme Club computers gi dhi konyogi mondo gitim activities to gimed ng'eyo matut. To gibed ka ging'eyo gigo be matimore oko manyalo konyogi mondo gigeng' nyuol kata dhi tedo mapema kapod ok giikore kaka nyithindo manyiri. Aneno kutudro gi migawo masomo, nitie director masomo kae.
serikal nochako chenro mar weche mag lony manyasani e skunde higni mokalo. Kaka utemo ng'iyo osechopo nade to bende uneno ka en okang' makare mar weche mag lony manyasani odhi maber e skunde? En okang' makare mwasekawo mar lony manyasani nikech computers gi kwa kelogi gin computers ma the program mokete obedo certified gi Kenya Institute of Curriculum Education. Koro Ministry of Education wantiere go ka County Director of Education nyaka Sub County Director of Education, wan gi ja quality assurance moa e office mar Ministry of Education mondo gine ni computers gi idhi tigo e yo makare kendo programs mosekete gin program mowinjore ma nyithindwa tiyogo mok dhi kethogi. Sami wacho program ngiso ne syllabus mani koso program mani miwacho nitie e computers gi. Nitie syllabus kaka gidhi tiyo kodgi. Inge kaka internet sani tiyo gi nyithindwa, ginyalo kethogi kata ginyalo dongogi. Koro syllabus mokete ni dhi konyo gi ng'eyo matut kuom yore kaka ginyalo geng'o iye mapema gi to gidhi tedo mapema. To be computers gi ng'eyo ni konyo gi be yor somo. Gidhi konyore somo nikech gin computers man nyaka gi kar Zoom ma nyithindo gi nyala kata mana bede class o japuonj ni office tipuonjo gi kode class. Koro en lony manyasani madhi konyo gi e yore mang'eny. Mar ariyo ng'eyo ni nyithindwa manyiri gi nyaka be wapuonj gi ni tije mitiyo kaka tije mag tedo, tije mag timo gik moko gi lwetgi. Ing'eyo ni sani education curriculum odhi e CBC. Koro computers gi dhi konyo gi ng'eyo matut e yore mang'eny ma ginyalo konyore ka nyithindo manyiri. Katieko kodi okang'ene king'iyo sekta mar somo kod lony manyasani kanye ma pod nitiere gaps ma onego bed ni waloso mane chenro ni ochopo makare sunde? Gap kuma pod nitie en gimoro mwaluongo ni re-entry. Nyathi ma nyako kosemako ich, ng'eny gi skunde mang'eny waseyudo ni tamo gi duogo e skul. Giwacho ni gibiro bedo ranyisi marach ne nyithindo moko. But koro re-entry ni ere kaka nyithindo gi kosenyuol to nyalo duogo e skul masom matiek skul nikech moko yudo ich ok gipango e yor kier kata samoro ok ng'ama puonjo gi malong'o. Jonyuol sani odich. Samoro nyathi ok opuonji kako nyalo ritore to dhi omako ich. To kosemako ich kik wane ni nyathini koro ng'ama rach. Yore mage moketi ma nyathini nyalo duogo e skul mabe som matieki. Mano en gap mantie sani. Erokamano kuom lero chal koda mano, erokamano ahinya kod atieko kodi. Erokamano koro pod wantiere e skul Nyabisawa kama bende wabedo thuolo mar wuoyo kod director yweche go mag somo mar ng'iyo ahinya ni to chenro go mag somo mag lony manyasani osechopo kanye ywak osebedo koni kod moko kuom sikunde computers manochiw kata laptops ng'eny osebedo katiyo e yono makare. Bende wabiro ng'eyo nyaka sani kaunti ma Migori ang'o moketi ichiwo gi to bende gitiyo kod gi yono makare skunde mopogore opogore mar ng'iyo bende to yo mane minyalo ket makare mar chwalo lony manyasani e skunde mopogore opogore kaunti ma Migori. Erokamano ahinya George Juma ka intiere kaunti ma Migori. Wawinjo chenro no e yo makare mano chenro mar pogo computers e skunde mayudore kaunti ma Migori kono kaka yorno mar jiwo tiyo kod lony manyasani e skunde mopogore opogore e pacho kae. George Juma luno mana wach makamano kalore ni wabro tudre kodi kendo e weche mamoko manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Tv kopogore kod mano Nyakwa Ramogi Tv podi wabro manyo paro mopogore opogore kowuok e counties mamoko ahinya kotudore kod limbe mar Ruto Kaluo. Thuon wach mabende ne watwake okinyi ma kawuono kaponi kitudori kodwa antiere kae kod Meshak Odede ma injanona weche mag siasa. Ang'isi ni nyalo chwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok kama en 360 Facebook kacha bende ibiro yudowa live kaka pile Ramogi TV mbui marwa mar X bende ibiro yudowa Ramogi TV. Ote neno kuchwalo mathoth ahinya moko kuom gi abro bedo ka asomo achiel kachiel ka somo moko kuom ote kendo mabenda neno kuchwalonwa kokale namba mar 360 inyiso ka ni in George Oyugi ka intiere kaunti ma Kisumu. Wacho ni Gachagua winjo malit sani marach nikech kong'iyo weche mag 2027 ento pod wiyo dak e 2022 ok bichalone siasa loko yamo kinde ka kinde. Ote machielo Ramogi neno maler ka ntiere Lamu Maboy Collins mar Kaibuya Gwasi aworo dongruok mar jatend piny to sondu to racha garita kwe marani itero moko Haiti to piny rach an Lamu ka bunde muoch maratari. Ote machielo ma bendi chwalonwa ka ng'isi ni kichwalonwa ote nyalo ng'iso ni nyingi kachiel kod kama ineno wai. Wacho ka ni anatie kambi Niang' Nzoia wadwaro osara mar dweche 20
Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kokale namba mar 3 6 na nyisi ni ote thotho kanyal somo duto asomo mana matin eka wadhi mbele ko twak mar dedan no kwadong koda thuolo matin ahinya. Odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto entiere kaunti ma Kisumu kama bende oseketo koke chik mayie mar mondo mi oket kembe mago mag piny owacho lwet ji giwegi. Ma nyalo konyo e yo machalo nade ahinya to kembe ma dongruok margi osebedo ka bedo kod thirruok kata pok odongore kata pok ochier kuom kinde malach. Joyce, kanyo kama podane gi chich kata to maduong' nikech Kenya Kwanza government kodonjo e tich to mokwongo ne gidwa privatize companies gi makoko moro nduru moro nogo mana malich eka gidok chien ne wachno. Nyo gidwa privatize almost everything ma sirikal ne giyudo ka sirikal machielo chanego. To sani koro gibiro gi language machielo ni leasing. Koro giwuok e privatizing gibire leasing ma bende pogruok ne jopiny ok ne. To kawaweyo nonro mar pogruok mar leasing gi privatizing to wabire wach mar keto kembe gi e lwet jogi. The question kata penjo maduong' man go nyaka sani en ni ere kaka the same individuals mwadwa miyo kembe gi negability mar tiyo gi kembe gi magiloso ohala machul jotich machul jopur ma sirikal tok nyal ka sirikal to nigi resources te nyaka including resources mag human nyaka paro maliw ni e sirikal tok nyal to we believe ni ng'ata chiek kata ji ariyo to nyalo riembo gini makelno ohala e kama sirikal ok nyal. Kanyo e penjo ma pod an go maduong' ma onengo jolony mang'eny okonywa nikech kama shak nyalo ran kambi masoni makelo ohala machul jopur mami soni bendo ohala to sirikal ngima koae William Ruto president nyaka chief e kor gweng' tok nyal. Ere kaka gini nyalore? Kanyo ma pod wane gi chich matin. Ka ok kamano to wadhi mana keto jomoko mondo olos ohala maduong' e kembegi. To ok ni gini watime nikech jopiny. Ok ane gimomiyo sirikal onengo bed ni ok nyal ran kembege to jo individuals to nyalo. To individuals manyalo gi ema kiny to nie i sirikal. Kata jok manie i sirikal sani gi. Moko dong nitiere i sirikal ka ma kembegi are thriving out here kendo ni loso omenda maber, loso ohala. Ang'o momiyo sirikal to ka gintie tok ginyal ran gige sirikal maloso ohala. Mane penjo maduong' ma pod an go. Kata obedo ni jomoko kuom wato mor ni otim kamano nikech ging'iyo the quick gain mar ni kiny kambi noloso ohala no ok ane ka onyalore yo mayot. Kopo ni ne wanyalo time yo maber to sirikal be kare ne nyatime. Wasoma nemo kuom ote ka one wacho ni mbako romo wasomo ote bende mathoth ma jopiny oronwa mago maneno kinyi makawuono ka bende Judith Oduko koneno ka intiere Rongo owacho kae ndiko ote mabor kae gi kizungu abro temo mar mondo mi aloke. Owacho kae ni kaluore ni wan bende kaka joluo wan bende wachulo osuru ne sirikal manitiere telo kara weche mag dongruok onego bed ni chopo ne jopiny duto maromre. Owacho kae ni limbe mar Ruto ok en gino manyien ka bende ok en gino monego bed ni ibedo treated as something special. Owacho kae ni what I was waiting for him to do owacho kae ni en mar ng'iyo wechego mag sondu. Kata kamano owacho ni nyaka sani nitiere owacho kae ni but again it's so worrying and disturbing if Luo politicians in the name of leaders are not taking any responsibility on the sondu issue. Owacho kae ni waiting for Ruto to do so. Owacho kae ni no, this is putting Luo leaders in questions and any leader in any other community might be wondering how Luos are hypocrites. Owacho kae ni when it comes to human life and rights mago ote majoneno magwa owach oronwa kae. Billion Ken bende wacho ni mago siasa otieko projects machon dako wach kata wach sondu maler. Aya ote machielo mar Goreti Nyargisila wacho ni wan gima wadwaro ni Ruto obi olosnwa wach ma sondu kae kiko dogi ka ok obiro sondu. Jo sondu ero ywak ni gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto
ochop kacha. Som ote mogik kapok akawo pachi mogika. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni anto apenjra gimomiyo Gachagua ne okoko Ruto kaluo kaka ojakowega kuonde moko. Maendeleo ema wadwaro kaluo. Miriambo gi siasa manono to ohoyo. En Ruth kowuok Umoja. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi ma kawuono. Nyakona Ramogi Jwang' ote thoth ok anyal somo gi duto. Odede angi yiena yie mar mondo mi ichwal pachi mogik thuolo marwe morumo okinyi ma kawuono. Erokamano. Namba 1, awinjo ka achiel kuom joneno marwa wacho ni nitiere responsibility monengo jotend luo kata josiasa ma kaluo kawo. Ok ang'e ni mano en responsibility mane nikech sirkal ni e lwet William Ruto gi Kenya Kwanza. Josiasa moa kaluo nigi resources mag jopiny ma digi kawo atua mar loso gini. Gini is right at the doorstep mar Interior Cabinet Secretary mochung' ne arita kwe mapacho ka. Akia jasiasa ma Nyamerano temo wacho mochung' ne arita kwe mapacho ka mopogore gi Kithure Kindiki kaka minister gi Raymond Omolo kaka PS mar Interior kata ji ariyo mochung' ne arita kwe ka achiel gi police ma independent. So seche moko nitie ma wanyalo dhiro josiasa wa e gik ma ok nyalre. Ere gima josiasa kata mbunge manyakach nyalo time gino kopogore gi legislation onyalo dhi kanitie kuma gap nitie to nyalo dhi kata oversight kata gik makamago. So mago onengo kik wadhir ne josiasa wa waketa keta problem kama entie to wapush William Ruto gi sirikande mondo kel kwe e kindwa kaka jonagi modak e Sondu to gi Jokalenjin modak e Kericho manie border chielno. Nikech border gi nigi problem kata kind Turkana gi Elgeyo Marakwet gi kuonde makamago. To mag gi inege ji kamano to neno ka Kindiki odhi kuno mokelo otemo kelo kwe kaka ginyalo. Gitem the same thing e Sondu. Lakini kikwa kete ochal gi mang'ama teko to kwesi meru koro merwe midhaone to ni keto kwesi marach jotendwa onge problem e weche masondu. Sirikal kata obed mana jakome mane nie sirikal kawuono de wawacho ni sirikal mondo kaw teko ne mar sirikal olos go kwe makani. Mano machielo na machielo mogik jo mang'eny pok ofwenyo ni wanie 2023 pod ji mang'eny paro ni wanie kinde Moi mane mtukufu rais emekwa maendeleo. Wanie kinde manyien ma sirikal kata katiba manyien ma 2010 nokelo gima kizungu luongo ni division of power. Omiyo nitie legislative arm of government manigi power ne mar legislation, oversight to gi representation. Kopo ni okotimre maber to jopiny ok bi yudo gik magigeno nikech jok mochung' negi ok tim gigo. To power mar timo maendeleo to nie parliament nikech kanye mikete budget mar gimoro amora midhi tim. Koro president kata chung' e Nyanza igni 100 kowacho tumetenga to koket gigo e budget mar piny onge kamwa bro dhiye. Mano atemo na chwalo ne jowa maparo ni nyaka ne wabunge wa dhi mana ir president kokane gigi nyal timore. Mano miriambo gigi timore ka gidhi e parliament kendo giketo budget mar timo gigi. Erokamano ahinya Meshak Odede kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono bi watwagi kotudore kod limbe Ruto kaluo. Asomo otem achiel mogik mano mar Oluoch Paul Audi wacho ni amor kod lony mane jowa onyiso. Mano e gima idwaro sa siasa nitie kendo siasa kikikete chunyi. Ochopo sama koro jotendwa orang kaka jopiny nyalo neno maber kata nyalo neno ber mar telo ka warito siasa mar higa mar 2027. Nyakona Ramogi Jwang' in pachien mane kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mag Luo Nyanza. Dewa gomba inya dhi mbele kod twak makamae makmana ni thuolo marwa morumo. Podi nyalo medo chwalonwa pachi kata ote moramora kotudore kod limbe mar Ruto e counties mag Luo Nyanza. Kalono odiochieng' makawuono e odiochieng' mogika ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo entiere county ma Kisumu. Odiochieng' makawuono osechuo koke e bila mano mar kete chik mar mondo mi oket akembe mag piny owacho e lwet ji giwegi. Odiochieng' makawuono obro bedo koromo kod jotelo e county ma Kisumu kaachiel kod sidho mano meli mar MV Uhuru
mano e Dhowath ma Kisumu, kama bang'e to brobedo kodhi e kaunti ma Siaya, mano e Sidho Ayanga, mano apaya ma Bondo Liundu Road mayudore kar chung od bura ma Bondo. Mago duto wabrobedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono, miyo med mana kete e chenro magwa mag Ramogi TV. Elo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ni e yo makare odiochieng' ma kawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch, jogo picha, jomak duola kachiel kod director marwa mar odiochieng' ma kawuono. Wagono erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ni nyakwa Ramogi Ajwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Joyce Oduor. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3 hash yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 07096077000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari dimana *860*418 hash to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye mad gwedho. Sarabjeta kwai lero rikoda elindo ngidoro mwanduna karabo miye gimora mora modwaro abo miye gimora mora donge mae gima ne dwaro. Mama koro ini temo timang'o? Ang'o mi ini pogono mwandu te sani? Ano kane ka ber kata matin. To koro ini biro donga ng'o mama? Kiketo seyo tesego gimora mora biro kethore. Ini minyalo